Rolls Royce. Ogeno ni odiochieng' makinyi kinde ma gibobedo ka gitugo kod Angola, obo chako loyo gol machielo. Mano 1 million kendo bobedo ka donjo. Kata kamano, wakoyo negi hawi maber. Nyakora Mugia Jong chak tudri kodwa kochakore sani. Namba mar ote machuok 23 Facebook ibiro yudo achiel kachiel Ramogi TV X @Ramogi TV. Kan bende nyalo tudri koda e Facebook page mara ibiro yuda Joyce Oduor, mbui mara mar X ibiro yuda @JoyceOduor_. Med tudri koda kaka pile nyakora Mugia Jong mbui maga dutote Hydra nying mar Sharon Ongao. Tudri koda mbui mar Facebook X kod mano mar Instagram gi TikTok nyinga en Cleophas Oluoch. Walok ni wachiegni nikech ma en rupinyo. Mokwongo magithond weche. Homa Bay, primarily because of issues of medical attention, is appearing there at an average of 12,381. The expectation that we had is that the payments were to the parties of the contract. And therefore, that's why we identified that this payment, we could not see them in the contract that had been signed and the contract given to us. So the first thing is we flag it. Manyinga kod nyingo rengo ne ni ballot paper. Picha na kod picha rengo ne ni ballot paper. Ayie mana gwetao kawadhi idala kod James Bob Agri Orengo. Machiegni nyakora Ramogi Jwang weche manyien okinyi ma kawuono chino mar piny kod mbaka oromo. Nyinga Cleophas Oluoch jagisumo kanyakora mukeo nyaka sango machiegni. Mana higa achiel nyaka ne jatend piny Amerika machon Joe Biden puodh Kenya kaka piny ma oyangi ni ok otenore chutho gi riwruok mano ma ok otenore chutho gi riwruogno mano mar NATO makelo kanyakla moko kuom pinje ma ogwenyore gi dwaro mag Amerika to koro okwako puoth makamano. Jaod bura ma Amerika koro penjo ka Kenya pod ni kod ratiro mar bedo e listi mag pinjego ma iketo e ngadhono ma otisi ni gi dho ngere na NATO ally. Idwa ni non ting ma Kenya osekawo e chenro mag thiro njore mag pinje Afrika mano kod pinyno mano mar Haiti. Nono winjruok ma osebedo e kind Kenya gi pinje ma obalo gi dwach Amerika mano machalo Russia, China kod Iran. Rango winjruoge mago ohala e kind Kenya gi China moriwo koda ka weche mago ohala gi dongruok mag apeni. Nono ka diponi sir ma Amerika chiwo ne Kenya e weche mag arita osemiyo sirkal teko mar rocho ratich oganda, teko ji kod sand makagi kacha. Nonro makamano bende oriwo koda ka fwenyo tudruok mano mar sir mag omenda ma ichwalo ne jodito mag siasa mawuok e riwruoge madito mago ma pacho kae ka owuok kuom pinje magin joasik Amerika e weche mag ohala kod winjruok mag pinje e kind mamoko. Tend Amerika dwaro ni otim nonro kaluwore gi gigo ma Kenya osedonjore nyaka ne miye ngadho makamano kendo winjore ochwal report e thuolo mar ndalo 180 kendo mano biro yango ka ilonyo oko Kenya e thuolo makamano katoyo. Kamachielo en ni duol makedo gi mibadhi e pacho ka EACC oyango ni asoya gi mit bilie pod otimo newa e pacho kae ka counties ma Kaluo ok owe chien e kinde ma sekta mano mar obila bende ema pod imenyo ahinya kaka dag mibadhi. Jafwambo marwa Cynthia Onyango lero mathoth ewi chal mar mibadhi kaluwore kod report mar EACC. En lipodno mar nonro ma EACC notimo mar higa mokalo mar yango timbe mamono mag asoya, mit bilie kod kit mibadhi mamoko e apise sirikal e kidienje mopogore opogore. Lipodno lero kaka counties kod bede migepe mamoko mag sirikal asoya otimie newa kasani
kwan ji machiwo asoya ochopo e 52.1, jokaw asoya ni 41.9, ka timbe mag deo wang' e apise sirikal ni 22.5, tiyo marach kod apise 14.6, deo anyuond ng'ato wuon mong'ere kaka nepotism 11.8, ka tiyo arietha kod omenda jopiny ochung' e 11.7. Lipot mar EACC bende omoyo Luanda moko kuom counties ma mibadhi ogoye athiratach moting'o Kwale, Kilifi, Wajir, Mandera, Marsabit, Murang'a, Vihiga, Homa Bay kaachiel kod Nyamira e kind counties mamoko. E gwenge ma Nyanza, Homa Bay okawo namba kod 80.7, Migori luwe machiegni kod 63.4, Kisii kod 57.6, Siaya law Kisii kod 50.7, ka Kisumu ni kod 46.5. Homa Bay, primarily because of issues of medical attention, is appearing there at an average of 12,381. Lipod no lero ni japiny ochulo mit bilie eka yud thuolo mar yudo chenro madwarore, katen bad migawo mar sirikal marito le mag bunge mano KWS nomiya soya ma ok tin $200,000, NSSF nokawo ma ok tin $47,000, migawo mar omenda e bade mar chenro mag rutaya nokawo $40,000, doho nokawo $30,000, okwach kich nokawo $16,000, ka sikunde sekondar mag sirikal kawo mit bilie ma ok tin $9,000. EACC bende onyenyo e lela moko kuom jotije mahinyo badhore kendo kawo mit bilie, ka obila omako namba kod 27.6, apisas mag duol machoko osuru KRA kod 17.3, ruodhi mag gwenge kod 16.2, apisas mag kaunti marango chal mag chenro kod 14.6, okinde kod jochoko osuru mag counties. Kata kamano, jopuonje, jofwambo, jopuonj mag mbalariany, jotije bengi, lakteche kod nases gin moko kuom jotije ma jopiny wacho ni ok ohero timbe mag mbalruok kod kawo mit bilie e kachiw chenro magi. Jo-Kenya bende nolero ni bad migepe mag obila, migawo mochung' ne yango oganda mano immigration, obila mag ndara, migawo mar omenda, migawo mar arita kod migawo mar SHA gin moko kuom migepe ma mibadhi ogoye athiratach. Jakom mar EACC Bishop David Oginde mayande ochiwo lamo mane onenore kama geto jogo ma dhogi ohinyo ndong' ne omenda jopiny kendo hero gajore kod asoya. Owacho ni piny Kenya ni kama tek ka lambe manochiwo manomako chuny jopiny Kenya pod en mana geno. It is up to God to decide how to answer prayer. It is for us to pray. And my prayer was that those people who violate the laws that have been put in place, and at that particular time we are talking about the conflict of interest law that has just been instituted, that God would know how to deal with them. How he does that, when he does that, whether he does that, it is his prerogative. Atamalo maromo 23.3 mar jo-Kenya wacho ni negichiwo mit bilie nikech mano kende e yo mar yudo chenro mane gidwaro, kata malo maromo 43.3 mar jo-Kenya wacho ni negichiwo mit bilie nikech nokwagi. Nyak mar mibadhi pacho ka sani oketo duol makedo kod mibadhi EACC mondo kaw lamo kendo ket motegno. E magi wacho ni madipoka obedo yo makare mar tieko mibadhi pacho ka masani okwako migepe duto kendo nuro fuke jo Kenya kawegi kagineno malit. Cynthia Onyango, Ramogi TV, Integrity Center, Nairobi. Erokamano Cynthia Onyango kodhi nyimbe en apis jaga budget ma sirkal Nancy Gathungu onyiso luoro ewi omenda maromo biliona 11 mano chul kod ji mano kod kembe moko mokalo e chenro mano mag choko chudo mag sirkal gi lony manyasani kata e-citizen. Jokanyo mag komiti mar od bura mang'iyo kaka sirkal tiyo gi omenda jopiny wacho ni chenro mar e-citizen nyalo bedo kuku mar mibadhi e pacho kae kaluwore gi ripot ma kamano. Jofamarwa Chris Owino lerono matut. E rameny mare ma wang'ni, wang' dede mag apis Auditor General Nancy Gathungu obedo gi to ewi chudo mag omenda maromo bilion 11 mane ochwal ne kembe mopogore opogore kokalo e chenro mar chudo mar e-citizen. Chair, I'm Deputy Auditor General. Yes. E report margi e nyim komiti mar od bura mang'iyo ka sirkal tiyo gi omenda mag jopiny, riside mag omenda maromo bilion 2.6 ne ochul ne kembe maonge e bwo chenro mar PesaFlow matayo chudo e mbui mar e-citizen. The total payment as at 30th of June 2024 amounted to 492 million and USD 414,000 using approximate figures.
This amount was paid to a company called or named Electronic Citizen Solutions Limited, which was not party to the agreement. Hiko mar gana ariyo gi 24, migawo mar omenda ne orem pedho ranyisi manyiso ka ne gichoko omenda maromo milion 35. Higa mar 2024 bende, sirikal ne ochulo kambi mong'ere ka Electronic Citizen Solutions Limited omenda maromo bilion 7.5 mar tayo chenro mag e-Citizen, kata odoko ni kambino onge winjruok mar kambi mar Webmasters. Eko machielo, accounts mag bengi mar Equity mane tayo chenro mar e-Citizen nen kod riside mag omenda maromo milion 48 kowuok e account ma ok nyal yangore. It was established that the Equity Bank statement for the e-Citizen collection account had receipts amounting to 68 million and USD 48 million from undisclosed amount named PesaFlow. Ler makamago omiyo jokanyo mag komitino motelne kod jod bura mabutere Tindi Mwale ng'ado gi dwol achiel ni chenro mar e-Citizen en kuku maduong' mar mibadhi. This e-Citizen is not supposed to be operational. From these findings of this audit, we are staring at a monumental scandal. Kata kamano, kambi mar Webmasters e twak margi kod Citizen Digital dweche ariyo mokalo ne olero ni pesa magijuogo joma tiyo kod e-Citizen en matayo chenro mag mbuino. For you as a citizen to achieve a service on e-Citizen, you will probably use your M-Pesa phone and you will pay for a service. So if a service is worth 1,000 shillings, let's say you're paying for a certificate of good conduct, you will most likely pay 1,070 shillings or 1,080 shillings. This is how that 1,080 shillings is. The 1,000 shillings will be government money for the certificate of good conduct. The 50 shillings would be the convenience money that has been charged as software as a service. This is to run the payment gateway, to make sure that you've gotten notifications on your phone, and to maintain the system. Komiti mar od bura mochung' ne ng'iyo ka sirikal tiyo kod omenda mag jopiny pak koro oluongo jotend migepe adek, jatend migawo mar omenda John Mbadi, jatend migawo mar Rita Kipchum Murkomen kod nyawadgi Malloy manyasani William Kavogo mondo chop e nyimgi mar chiwo ler malong'o e wi ong'weng'o masani oliero e wi chenro mar e-Citizen. Chris Owino, Ramogi TV, Parliament Buildings, Nairobi. E kinde ma jodak ma Siaya medo penjo kama gavana margi James Orengo nitiere, jalup gavana ma Siaya William Oduol okoni omanyo yore mag chako timo tijege kaka jalup gavana ma Siaya. Kata obedo ni nyaka Senate ne duoke apis mano mar nyaka apisi, gavana Orengo pok omiye tich mora mora. Oduol penjo gimomiyo spika ma Siaya kod jagoro mano mar county ema tayo chenro e kinde ni ma oyangore ni gavana onge machiegni. Walter Nyambaga nigi mathoth. Ling mare kamaniang medo nyolo penjo neto en kama nade to otimang'o to marang'o pokoloso penjogo bende olwar ne jalup gavana ma Siaya William Oduol Denge kama entiere otimang'o to marang'o onge apisi. Bang' Ramogi TV icho William Oduol Nairobi, Oduol ni kod dwoko mane? An podo katamra tich. Ja Siaya ong'eyo na ng'ama nyalo konyogi kendo nyalo kelo lokruok madier en Oduol Denge. Kech cabinet meeting mondo bedie en ne gavana okonvene, to ka gavana onge to en deputy governor ema onego beni yango bet mar cabinet. Koro ka gavana onge to deputy governor onge, cabinet ni to koro ng'ano ma handle cabinet ni. Wapenjo Oduol gimomiyo onge apisi kendo okotine jopiny kata odoko ni osara to modo. An kawuok Siaya nyaka ne Senate duoka pokorwaka maber. Mandalo moko ne onoketna mana vijana magoge gi dongo dongo morito ofisa makiyiena mondo adonj. Mandalo moko adonjo mana kod OCPD, police ma Siaya kod OCS. Onge mar gavana osekelo penjo mathoth monywando koda ka kopo ni jalupne ne ogweyo tawe yora panda kose okono tich. An ng'eno yiera gi japiny. Awinjo ka ji mang'eny wacho nan mondo agwe tawo. To gwe tawo no mano ng'at manyap moluoro lweny.
to an asendhuno denda ba awinjo nok lit kendo pi wang'a chwer nikech adwa ni mondo atin japiny nikech an achandra an wuod joringi ka gwe tao to jomibadhi dhi kak Siaya kendo gidhi hinyo ja Siaya kabisa. Oduol okoni obiro mana gweyo tao ka Orengo bende ogweyo tao. An ok ogwela, an oyiera kod jopiny manyinga kod nying Orengo ne ni ballot paper, picha na kod pich Orengo ne ni ballot paper. Ayie mana gwe tao ka wadhi idala kod James Bob Agri Orengo. Oduol kata kamano koni oseloso kod seneta Maseo Oburu Oginga kendo odhi chako manyo tudruok e kinde kod gavana Orengo mondo odogi apisi mar tich. Nyocha romo kod seneta marwa ma Siaya, Daktari Oburu Odinga. Michael ne wagomba ga goburu maber ma wawacho weche mege Siaya. An gi geno ni Daktari Oburu kod Senate Committee ma Devolution kod Intergovernmental Relations dhi kelo kwe e kinda kod gavana Orengo mondo watin jopiny. Korka spika mar od bura ma Siaya, Jojo Kode, okoni Orengo ni kare kendo ni oko mar Kenya, omiyo ng'ato kik tem keto siasa kata par ni fuok moro nitiere apisi mar gavana. Moko penjo kuma gavana nitiere to wachno nwasewacho chien kar kacha ni gavana ma Siaya nosenyiso jotelo ma Siaya, sirkal ma Siaya mar Assembly kod sirkal ma mare ni owuok odhi oko matin e weche ne mameke ma kizungu luongo ni binafsi, weche mameke owuon modhi timo. To kata kamano pod otayo sirkande kaka dwarore. Bedo no onge ofis no komiyo ji ratiro mar fuong'o wach. Walter Nyambaga, Ramogi TV. Jatend migao mar somo Migosi Ogamba okwayo jonyuol kod jopuonjre ma owinjore oriwre kod mbalariany mondo miore nyaka tarik 15 dweni kama ibiro yawo mbui mag mbalariany duto mar yango omenda mag kit somo duto ma ichiwo e mbalariany ma pacho ka. Ogamba mane loso e kinde nyasi mano mar sidho board mar mbalariany ma Nairobi okoni e bilion 41 mane omigi mar siro somo mag mbalariany gibiro chiwo ne jopuonjre kaka owinjore. Judith Omondi ni kod mathoth. Jopuonjre ma owinjo riwre kod mbalariany chakre juma manyien biro rito nyaka tarik 15 dwe mar 8 mondo mi ketnegi e mbui mag skunde omenda mar somo ma owinjo gichul bang' sirikal dwoko piny nengo mar somo kod atamalo 15 nyaka 40 ma oyanko jatend migao mar somo Migosi Ogamba mane loso e kinde nyasi mar keto ayanga bod manyien mar mbalariany ma Nairobi. So recently we had to take a step of reducing the fees of the universities as from between 15% and 40% effective end of this month in September when the schools open, but the portal will open on 15th of August so that students can have access to what figures in whatever program that they have that they are going to be studying. Ogamba bende oyango ni kata bedni nigi koni omenda ma oromo onge mar siro jopuonjre madonjo e mbalariany e hiko omenda ni omenda ma ochwali e sekta no omedore kendo bang' jopuonjre go donjo e kunde tiegruok gibiro chwalo rem ne od bura mondo medgi pesa. The 2024-25 financial year, HELB received 36 billion in loans to support the students. 25-26, it has received 41 billion. Is that an increment or a reduction? It is an increment, but the increment may not be sufficient to cover all the students. So once the math is done and everybody is in and we've analyzed and we've rationalized the figures, including the reduction of the fees, the fee program costs, we will see what other shortfall is there. Then we will persuade Parliament, we'll persuade Treasury and a supplementary 1 or supplementary 2 to get more resources to be able to cover the students. Migao ni osingo tieko chuth ng'ur ma osebedo mag jopuonj mag mbalariany kendo Ogamba osingo ni gidhi chopo e winjruok kod riwruok mar UASU kapok oyawo mbalariany ma pacho ka dwe mar 9. When we came in, there were issues of the CBAs that had not been signed. 2 cycles, 3 cycles, internal and external. We managed to sort out the external one, and right now they are negotiating for the 25-29 CBA cycle. So that negotiation is going on, and we've had a good relationship with them. We've discussed and said, let us deal with because it is early, it's not at the end of the cycle, it is possible to resolve whatever issue that is pending, so that by the time we are reaching maybe the end of the year, it will be resolved. So, and we kopogore kod mbaka mar jopuonjre mariwore kod mbalariany higani
Jopuonjre mamoko bende oseoro omendagi mag somo e mbalariany, ka moko osechako yudo omenda mar chiemo kod dak e bengi maggi. Judith Omondi, Ramogi TV. Ko kesigan Judith Omondi wadhi kama chele ni kanisa mar jokopere ogolo siem ne josiasa mawacho weche ma ok opuodhi wi omenda ma sirkal ochiwo mar siro somo. Kautali kod Archbishop man Nairobi, Philip Anyolo, gilero ni weche makamago rocho chenro mag somo. Bende gimedo ni deko mag omenda osekelo achiedh nade ni sikunde ahinya mago mochung'e kod kanisa no. Jodologo okwayo sirkal mondo miyo ne ni ochung' gi sekta mar somo kendo neno ni jopuonjre duto oyudo thuolo mar somo. Any blunder in education, you can bring the whole country down. You can bring the whole humanity down. So we have to be very cautious that any other things as we go about in politics and so such, we don't make blunders on matters education. So we have to be very careful in doing everything and consider mostly that those young people have education, whatever may be. The recent reports of male teachers allegedly grooming young girls in their schools and later engaging in inappropriate relationships with them are disturbing and put a stain on the noble teaching profession. A school where such situations unfold without detection suggests that those in charge did not maintain a close eye on the interactions and programs within the school. Nakora mojongen sa pagario gnus mane makelo giko magweshi manyeno kinyi makawuono menikete kar kama bire nono magazet ko nyawra Joyce Oduor nyinga Cleophas Oluoch dekisumu kanya kwa mukeo Nyakach Sango Oriti Masani. Introducing Wigo, your trusted ride. The ride with the most reliable, verified, efficient and transparent drivers. With fabulous cashback incentives for passengers, each trip on Wigo feels like an upgrade. Download Wigo from Play Store or App Store or SMS Wigo to 20425 and ride with confidence. Wigo, let's go. Apostle Julius Subi of Exploits Worship Center invites you to the 21st edition of the Heavens Fire Prayer Summit 2025, beginning on the 6th to the 10th of August. Themed Transformational Revival. It is an annual convergence of God's army and will take place at Uhuru Park, Nairobi, Kenya from 9 a.m. to 6 p.m. daily. The guest ministers, Pastor Robert Kayanja, Archbishop Harrison Nganga, Prophet Cindy Jacobs, Dr. Francis Miles, Lady Bishop Kathy Kiona, and Reverend Jenny Mock. Worship ministers Chris Shalom and Kestin Bogo, Kenya. For more information, call the number 0723-689-745. This is an appointed time for God's visitation. Don't miss out. Lwedo Chweyo. Koroka sana watiyo gi lwetwa. Rom gi joma oseloko kit ngimagi kendo giseloko pok margi obedo ohala. Bechgi ni malo nikech kaka yudo materials dhi mang'eny. Duto en wach chwech, pok, tich matek kendo tiyo matek. Tim giri mitimo no, kikete chunyi tikete pachi. Mamiyo lek bedo adiera. Pok opogore. Tich ang'wen, saa 2 okinyi kod Sharon Ong'ao. Kick by. Dhako muol kadonjo, matiende ni bedo ni ng'ato ling' e kinde ma owendo ok ofulo ni omuol. Samoro en kod kido mamoko. Siku njema huonekana asubuhi. Kabisa Anuari amangana gao. Seti hin. Chamige. We museo. Kenya nzima tunasema jambo Kenya. Wax. Tiki. Taka. Twende sana my people. Hapa ndo nyumbani kwa muziki wa Afrika Mashariki na malezi ya vipaji. Sasa tuko tayari ku drive on. Mibibi na mijize. Leteni porojo sasa.
kwa habari za kuaminika kutoka kila pembe ya nchi. Are you ready? Leo kati ya Ingwe na Gor Serikali. Hapa ndio home. Wawa. Radio Citizen. Radio number 1. Radio number 1. Woktich ka woktich wakelo ni don ya wotonagi. Kabinet chario kati chario nyakurunga juang en odiochieng' mar yuto mari. Chieng' tich adek nyakurunga juang en odiochieng' mar mine nyalo kachiel koda weche hera. Awendo. Kachopo tich ang'wen nyakurunga juang wakelo ni kama nene, yani TBT, kod thume mamit mokalo. Furahide edition en thum kaliech. Loso kapuoyo nyakurunga juang. Ka wakelo ni jothumbe mopogore opogore. Kanyo ndo bende wakelo ni gimiluongo ni Bes Yawan. Ili kupata wimbo huu kama sikiza tuni yako, bonyeza *811 *415 hash. Kumbuka, sikiza na Citizen ni nyumbani kwa wasanii wote. Asante. Nyakwara Mugia Juang machiegni e nonro mar gazeto Kinyi makawuono matai nyinga Joyce Oduor. Antiere kae ko jafwambo wadwa Boniface Otieno mar mondo mi wanyisi gigo manitiere gazet. Oyawre Boniface ichio nado Kinyi makawuono. Oyawre ahinya. Ichio maber Kinyi makawuono. Kenda geno ni bende ichio maber. Wan kae go Kinyi makawuono mondo mi waledhne Nyakwara Mugia Juang gazet. Kendo gazet no mano moro wangi kind gazet ma Daily Nation kata Standard kama kata The Star. Ageno kama gintie gibro kawo nafas margi mondo gazeto Kinyi makawuono Boniface, Daily Nation kachiel kod The Standard weche magimiyo pek wanyalo wacho ni gin mana weche machalre nikech aneno ka Daily Nation kaka gindiko ema beto opogore. Aneno ka The Standard ondike kae ni Ruto on US radar. Daily Nation to ondike kae ni US probes Kenyans official over RSF links kachiel kod weche go mag ndicho kata abductions. Kata kamago magi duto tudore kod kit kaka od bura mano mar Senate geto mar mondo mi onona title mano mi Kenya mano mar NATO ally mang'eyo ni nomi piny Kenya higa mokalo kod jatend piny mano mar Amerika machon. Kata kamano adwaro ni wachak kod gazet ma Daily Nation Okinyi makawuono wang'e weche mopogore opogore mamoko ma bende gazet ma Daily Nation omiyo pek Okinyi makawuono kopogore kod wach makamana no ka koro giketo kae kaka ibobed ka itimo nonro kamano kotudore kod kaka piny Kenya osebedo ka utudore kod kweth mano mar RSF kachiel kod weche go mag ndicho mosebedo mathoth ahinya pacho kae weche mamoko motudore kod weche mag mibadhi bende ne oyango dichieng' manyoro kod kweth kata duola ma ochung'ne mibadhi mochung'ne kedo kod mibadhi e pacho kae EACC kachiel kod negi temo keto migepe mopogore opogore makoro mibadhi otimenewa e pacho kachiel kod weche mag somo gigo matimore e kar tiegruok mar jopuonj mano mar Meru Teaching and Training iwacho kanyo ni en Meru Teachers Training College kama koro jopuonjre mopogore opogore kata mowuok e skunde mopogore opogore ochokore kuro ne tielo mar 9 kod 7 mano mar music festivals madhi nyime kuro. Kata kamano Boniface adwan wachak kod wach maduong' magazet mar Daily Nation omiyo pek kawuono it gazet mar 4 kachiel kod mar 5 kwanyalo mana dok malo matin mondo wang'e ane kaka piny no mar Amerika
bro bedo ka timo nonro margi mano kotudore kod wechego mago mag koro mayo piny Kenya kata seche moko ng'iyo ka piny Kenya pod oromo bedo nan NATO ally. Ano ka koro ket kanyo ni nonro makamano itime kotudore kod mano paro mar chik mar higa mar 2026 mar jolweny mar pinyno mar Amerika mago bedo ka nono kaka pinyno jolweny mag piny mar Amerika tiyo kod omenda margi. Ka bende iwacho ni paro makamano bo bedo e kinda dwe mar auchiel tarik 24 higa mar 2024 mang'eyo ni en odiochieng' ma piny Kenya no bedo na NATO ally nyaka higa mar 2026 kaachiel kod thuolo mabro kawo ka od bura mar Senate bro bedo ka timo nonro makamano. Boniface. En adier kaka iwacho ni piny mar Amerika dwa timo nonro mondo ong'e ane ni to Kenya inyalo gole duolno mar NATO kose pod ginyalo dhi mbele kod bedo kaka jakanyo mar duolno. To gima duong' nyaka wapenjre ni to magi timore nikech ang'o. Aparo ni chien kacha waseneno kata piny mar Amerika seyo Kenya kuom weche kata kaka mag ndhiyo ji waseneno kasetimre chien kacha. Kenya be wachore ni en osiep pinje ma onyalo wacho ni ok en osiep piny mar Amerika, pinje machalo kaka Iran, pinje machalo kaka China. Kendo Kenya osewuok oko bonyedhore lela ka giwacho ni gin to osiep margi gi pinyno machalo kaka mar China to en gino ma ng'ato nyalo ketho gi seche machalo kamagi. Dobed wach marach kabisa nikech ang'eyo ni bedo jakanyo mar NATO biro kod ber moko ma kizungu luongo ni ama nyalo wacho ni ka ibedo member mar NATO ama jakanyo mar duol mar NATO tiyudo ka weche machalo kaka mag defense, weche machalo kaka mag ohala nitie sir mibiro yudo ka wuok e pinyno mar Amerika. Gima nyaka wang'e ni Amerika osebedo osiep piny Kenya kuom higni mang'eny kabisa, but an anyalo wacho ni gi seche machalo kamagi to kizungu luongo ni foreign policy marwa mar wan kaka jo Kenya pok oseneno maber kabisa nikech jolony ma nitie weche diplomasia moko wacho ni samoro Kenya rango nyandwat, Kenya rango ugwe. Pok wanyedhore lela bo wacho ni jopiny to wadwa tiyo gi the US kose wadwa tiyo gi the East machalo kaka China, pinje mantie Asia machalo kaka China. Haparo ni en challenge maduong' kabisa ni moluor migosi William Ruto kod jodito mantie serikal gi seche machalo kamagi kendo to koro nyaka to gipenjere ni to gie mondo mi nonro to bro dhi mbele kaka osewach nikech nitie nyaka timelines mosechiw kae. Koro mana gima wanyalo wacho ni ka dibed ni jogi otimo nonro ka gidhi timo ni bagi golo Kenya bedo achiel kuom member mag NATO ally to japiny bro winjo matek kabisa nikech kata benefits manyocho wayudo e weche machalo kaka mag arita kwe pacho kae nikech the US osebedo ka konyowa kabisa ka gimiyo jolweny maggi intelligence sharing ma osebedo ka konyo piny Kenya kabisa kedo gi weche mag njore, weche mag trade bentie kacha. Wan gi treaties mopogre mwase sign mwapango sign gi piny mar Amerika. Omiyo dowe bed mach marach kabisa ageno ni gibro timo nonro margi mondo ging'e ni to giyudo ang'o ama report mane ma gibro wuok go ka tieko timo nonro margi. Kendo wageno ni magi to jo US gionge walo kendo ka giyudo ni adier ni claims magiketo go bro yudore ni adier to ponono piny Kenya bro yudore kama tek kabisa. Ka bende claim machielo mana kaka wasewacho ni en kotudore kod tudruok ma piny Kenya osebedo godo kod Sudan's Rapid Support Force RSF kaachiel kod iwacho ni kwetha mago mag Al-Shabaab mawuok e pinyno mar Somalia mage moko kuom gigo makoro nyalo miyo piny Kenya imayo simbo kata imayo title mar NATO ally ma gisebedo godo kochakore dwe mar auchiel mano higa mokadhe. Kora moge jogi nyalo somo matut kotudore kod mano e it gazet mar Ang'wen kaachiel kod mano mar abich mano mar gazet mar Daily Nation. Adwa dhi mbele mana mapiyo piyo it gazet mar ariyo mar gazet mar Daily Nation mana kaka wasewacho music festivals dhi nyime mano e kar tiegruok mano mar Meru
Teaching and Training College e county ma Meru. Kama koro iwacho kae ni jopuonjre nonyiso were margi ka koro e kinde tuke mopogore opogore mane ginyiso kacha, moko kuom gi ne mulo gigo maricho ma koro jo Kenya kale ahinya to ngimagi ma pile ka pile, moko kuom gigo mano miyo skunde moko orienya e kinde music festivals ma koro dhi mbele kar tiegruok mano mar jopuonj ma Meru. Kendo anno ka koro ket pichni mag jopuonjre mopogore opogore moko kanyo mago mag Moi University Primary School gimor kanyo ka koro odiochieng' mar ariyo giting'o kombe manyalo bedo ni ne giyudo nyoro. Boniface. En wach maber seche ma nyithindwa timo kowacho ni co-curriculum activities weche machalo kaka mag drama koro matimore gi seche machalo kamagi, kendo nyithindo duto manye oyudo kikombe wamedo mana miyo gi poch gi pak. Drama seche duto en ga reflection marwa kaka wadak e society. Waseneno kata chien kacha kata kaka nitie dramas ma osendiki kata gi Malala Giri mosekelo shida kabisa Kenya kae. Anyalo wacho ni mondo mi for example school machalo kaka Moi University Primary School mondo mi nyogi tim maber bagi yud kikombe ma koro inene picha kanyo Nyakwero Mogajwang, it means ni jopuonj magi ama jok manyo tiego gi ni okawo thuolo margi borango ni to ang'o matimre e society marwa gi seche machalo kamagi. Onyalo bedo weche kaka machalo wacho mag mibadhi, onyalo bedo kaka weche machalo kaka mag rocho ratiro mag nyithindo. Omiyo yudo seche ma jopuonjre mag gi anyalo wacho ni orango matut boneno ni to ang'o machando society gi seche machalo kamagi bagi yudo kaka ginyalo communicate wach machalo kamae ni japiny e yo ma japiny ka oneno to wacha adier ni jogi nyokawo time margi manyo gikawo thuolo margi bagi tiego nyithindo gi e yo maber. Anamor ahinya gi weche machalo kaka mag drama, kendo anyalo mana nyiso jonyuol ni gi seche machalo kamagi to kata kirango kata wach mar somo mwantiego gi seche machalo masanie en somo ma medo mana tiego weche machalo kaka mag sport, weche machalo kaka mag drama. Omiyo anyalo mana nyiso jonyuol wetewa ni ka yudo ni nyathini samoro ber weche mag drama wek tame thuolo kokwayi support matin nodwa dhi kata kamoro e weche machalo mag drama gi miye support manyalo yudore gi sechego, nikech gima nyaka ing'e ni piny masani ama kata mana education system masani wan go gi seche machalo kamagi ok en mana mongoro wang'e e weche mag somo kende. Waneno kata mana nyithindwa mang'eny moko kuom gi osegwe mpira ba osedhi nyaka e pinje maoko boting'o nying Kenya malo kabisa. Omiyo anyalo mana wacho ni jonyuol wetena kanuoyo ni wasupport nyithindwa. Weche mag drama gin weche mabeyo, kendo medo mana wacho ni agoyo poch gi pak ni nyithindo duto manyotimo maber e drama festival ma wan godo. Ka bende koro odiochieng' manyoro weche ma koro nonyiedhore lela kata moko kuom gigo mane nyithindo showcase e kinde mag drama festival gin wechego mag online safety, gaming addiction, online fraud, internet use kaachiel kod ritruok makare apaya kata road safety en achiel kuom presentations ma koro ne onyis kanyo. Ka bende nyaka sani koro ikwayo jomadongo mar mondo miyo ne ane kata oga kaka nyithindgi tiyo kod simb ong'we yamo e pacho kae ahinya to mano miluongo kanyo ni smartphones. Ka bende giwacho kanyo ni addiction mano e tuke ma nyithindo tugo e simu kanyo kaachiel kod weche mamoko ema koro nyalo bedo ni koro nyalo kelo achiedh nade makoni kod kocha ne nyithindo mane momiyo koro iwacho ni winjo bed ni gayo e yo makare. Kapod wantiere mane weche ma bet pod otudore kod weche mag somo, it gazette mar adek mano mar gazeni mar Daily Nation, jatend migao mochung' ne wechego mag somo e pacho kae mano Julius Ogamba odiochieng' manyoro koro ne odok ne chenro mar sirikal ma koro kawo mano mar ng'ado omenda ma ichulo kaka fees e mbalariany kacha. Ka bende wacho ni mano oken chenro magitimo mar miyo mbalariany onyagre, kata kamano giwacho ni okang' makamano gi kelo mar mondo mi ginane kaka somo mano mar mbalariany inyalo ket kata inyalo jiwe pacho kae. Ogamba noloso odiochieng' manyoro kane nitiere University of Nairobi e kinde makoro ni yango mago jokanyo mag council kata mag duola mano ma mbalariany ma Nairobi. Ka bende koro nyaka sani koro giwacho kanyo ni fikat makamano kata duoko piny omenda ma ichulo kaka mano mar somo ken mano mar hinyo
mbalariany to wacho ni obo bedo ka omedo kata omiyo mbalariany yudo pesa mathoth kotudore koda kit jopuonjre mabiro bedo ka koro oro kwayo magi mondo donje mbalariany mopogore opogore. Boniface. Nadiero wacho kae ni ng'ado pesa ma jo nyithindo chule mbalariany ok en gino mar thiro yuto mar mbalariany mantiere go pacho kae, but gima gitemo timo en ni gi expand access, meaning ni gidwaro ni nyithindo mang'eny odhi university, kendo sirikal temo argue ni seche ma nyithindo mang'eny o enroll to nwang'o ama yuto mar skunde mag mbalariany gi biro bedo malo. Chien kacha nyocha wasomo sigana moro kae kaka mbalariany mopogre pacho kae yudre kama tek kabisa, nikech kata mana location man nentie help kacha paro ni agulu no pesa ne noduono. Koro sirikal owacho ni oyo gima nyalo timo en ni kanyocha for example janyuol chulo siling 100 per semester to waduoke kata 6,000 mana wacha mana kaka example. En gima ber anyalo wacho kamano, lakini on the other hand gima nyakwa penjere ni seche ma waduoko pesa ma nyithindo gichulo e mbalariany piny, automatically enrollment bro idho kabisa ma pod bro kelo pressure e weche mopogore opogore e skul kacha. Ing'en mbalariany ok en mana chulo ni nyathi school fees kende, nitie kaka gidak, nitie kaka gichiemo. Ok moko chiemo gi pesa gi, but nitie moko ma pod nie school matiyo pay as you eat mantie mbalariany kacha. Anyalo wacho ni sirikal bro yudre kama tek kabisa ka ok ging'eyo ni to gidwa tayo weche mag somo pacho kae yo machalo nadi, nikech to I believe ni nyaka to an gi luongre mana chiende mkutano mondo to gipenjere ni to ere kaka wanyalo medo budget ma somo pacho kae. Seche duto jonyuol temo matek kabisa, sega bedo ka wacho chien kacha kendo kata kuonde mwawuokie counties mag Nyanza nitie nyithindwa ma samoro ok gisom yorno mayot kabisa, gichandore kabisa, to iyudo ka nyathino yudo grade ma winjore ba odhi e mbalariany kasto ing'ise ni kata mana help manyocha wamiyo ucha onge. Serikal nyaka penjere ni to gidwaro konyo nyithindwa gi e yo machalo nadi, nikech nyaka to aparo mana ni gimed allocation pesa ma gimiyo ga nyithindo gi. Kia gima gibiro timo nikech gibende giwacho ni gionge pesa seche duto ma gitimore, the only way ma giwacho ga ni ginyalo bedo gi pesa mang'eny agul kacha ni gimed japiny taxes. To samu medo taxes ne japiny to japiny ok nen pesa gi dhi kure, weche mibadhi be timo kachieng' e duol machalo kaka mopogore opogore mag kungo pesa wa pacho kae. Aparo ni en wach matek, akia ni to gin to gi paro nang'o, lakini gie sani ta anyalo wacho ni duoko pesa piny ni jonyuol mag nyithindgi nitie mbalariany mopogore opogore pacho kae to en wachno maber. Kendo nyaka sani koro wang'eyo ni omenda makamano ong'ad kod atamalo 40 ma koro iwacho ni oduok godo piny omenda ma jopuonjre biro bedo ka chule mbalariany, ka koro giwacho kanyo ni en e bwo the new student centered funding model ma koro migawo mar somo obiro gode pacho kae. To nyaka sani Boniface wang'eyo ni migawo mochung' ne weche go mag somo aya nitiere advert moro kanya kia kwa nyalo yude aya, kata kamano kwa nyalo mana dong kanyo. Nyaka sani koro iwacho kanyo ni mbalariany ahinya to mago mag piny owacho osebedo ka nyagore ahinya kod gope magintiere godo. Nyaka sani koro giwacho ni e bwo new student funding model iwacho kanyo ni sirikal nyaka sani koro nitiere kod gowi mano mag mbalariany mano maderom bilion 22 kocho ni bilion 13 en mano mana owuok kotudore kod help mapok ochuli, ka nitiere bilion 9 mano mar scholarship mano ne jopuonjre mane odonjo higa mar 2023. Kopogore kod mano iwacho ni mano bende koro gowi makamano bende nitiere omedore ewi bilion mano maderom 82 mawacho ni mbalariany mago mag piny owacho osebedo godo mano kuom higni mathoth kore pacho kae, kata mano gowi ma sirikal winjo bed ni miyo mbalariany mago mag piny owacho pacho kae. Kata kamano e kinde ni makoro migawo mar somo ka okang' mano mar duoko piny omenda mar somo e pacho kae, jatend migawo mar somo mano Julius Ogamba wacho ni higa ni nitiere medruok e kwan mag jopuonjre ma odhi e mbalariany, ka giwacho ni higa ni nitiere jopuonjre maderom 200
46 makoro donjo e mbalariany mopogore opogore ma en medruok kowuok 1199 mane odonjo e mbalariany mano higa mokalo. Kata kamano wageno ni e kinde makoro duok piny omenda mag somo e mbalariany to koro kwan jopuonjre mathoth biro bedo ka oro kwayo mondo giriwre kod mbalariany mopogore opogore mag piny owacho pacho. Kadwa nadhi mana mapiyo piyo Boniface, it gazet mar 8 mano mar gazeti mar Daily Nation odiochieng' manyono ne waneno ka Auditor General ma pacho ka Nancy Gathungu en bende koro kaluwore kod nonro ma gisebedo ka gitimo koro ne gigolo maling'ling kotudore kod kuo mosebedo ka timore e mbui mar sirikal mano mar e-Citizen ma en mano ma sirikal tiyo godo e choko omenda mopogore opogore. Odiochieng' manyono Nancy Gathungu mane ochopo e nyima od bura mamalo nyaka sani koro nowacho ni nitiere irregularities mago ma irregularities kaachiel kod yomyom moro manitiere e tayo mbui mar e-Citizen mang'eyo ni en chenro ma sirikal tiyo godo e chulo godo omenda kata kuma jopiny chude e kinde mopogore opogore ma gidhi manyo services e apise mag sirikal. Nyaka sani koro wacho ni kaluwore kod yomyom makamano kaluwore kod mibadhi mano osemiyo omenda madirom bilion 10 oselal ka mano madirom bilion 2.5 bende koro osechok e yo ma ok opuodhi. Odiochieng' manyoro ka ne nitiere e nyim od bura mamalo kacha nitiere jod bura mopogore opogore mano moriwo kanyo jaod bura ma Aldai mano Mariana Kitany mane wacho ni mano ok en gino makare ahinya. Tiende Amolo bende nowacho kata noyango ni mano kuo kata mibadhi mosebedo ka timore e e-Citizen. Boniface. En wach malit kabisa ka platform ma e-Citizen ma seche duto wa jo Kenya timogo payments services ma governments mopogore opogore pesa ma kore lach kama nyalo lal bilion 10 en pesa mang'eny kabisa kendo wach mamako dhoga ni bilion 2.5 ochoki e yo ma ok owinjore. Gima duong' ma nyaka wapenjre ni to ng'ano ma choko pesa gi to pesa gi samo chokgi to gi dhi mfuko mag joma chalo nadi nikech anyalo wacho ni e-Citizen ni osekelo wach kabisa pacho kae kendo kata mana chien kacha niwinjo ka Attorney General ma nopogore gi ker mantie sani seche mane gipogore paro nonyiedhore lela kendo kano wacho ni e-Citizen nitie wach maduong' kabisa kendo no claim ni convenience fee moro machulo ga siling 50 pesa no nitie mana ofuko ng'ato modhiega pacho kae. Anyalo wacho ni wan kaka jopiny owinjo matek kabisa seche ma iwachonwa ni in kaka sirikal ionge pesa minyalo timo go jopuonj promotion, in kaka sirikal ionge gi pesa ma nyalo miyo nyithindo mondo dhi school at the same time matin ma wa collect through wa choko through e-Citizen iwachonwa ni olal kendo ma en pesa ma kore lach kabisa. Nyak mapenjara ni to weaknesses mantiere e-Citizen gin weaknesses machalo nadi. Gima ng'eyo ni system mar collection ni e-Citizen ni okone full control mar sirikal. Aparo developer more manomiyo go sirikal kendo okang'eyo ni the fact ni en gi full control mar payment platform ni momiyo wasebedo kwalalo pesa makore lach kamae kose to nitie mana mibadhi moro between the developer ma ng'atno man wuon e-Citizen koda sirikal. Oka winjo ka mor kabisa kata an personally e chunya nikech Kenya seche duto ka treasury officials seche moluong gi National Assembly kacha e duol mopogore opogore to gisiko mana ka giwachonwa ni sirikal onge pesa lakini ere kaka iwachonwa ni onge pesa to pesa wa ma kore lach kamae pod lal. Anyalo wacho ni investigating agencies, CACC, police, jok machalo kamago DCI oripono ni wach ni motegno mondo ging'e ni to jogo ma samoro tugo gi pesa weyo machalo kamagie wane kaka inyalo makgi mondo tergi e doho. Kanya kasani bende odiochieng' manyoro anno kae ka Deputy Auditor General mano Isaac Ng'ang'a en bende nong'iso od bura mamalo mano kotudore nong'iso od bura mamalo kaka Public Account Committee mano Public Account Committee mano mar od bura mamalo ni nonro margi kata audit ma bende ne gitimo no yango ni nitiere kaka jo Kenya nobedo overcharged mano omenda maderoma bilion 2.6 kinde makoro ne gimanyo services kata chenro mopogore
mopogore opogore mago mag sirikal. Mano bende mamiyo aneno ka koro oyangore kae ni kaluwore kod nonro makamano makoro no pedhore lela kata no nyiedhore lelo dichieng' manyoro. Kamiti makamano mano mar Public Account Committee nyaka sani koro giluongo mano Principal Secretaries mochung'ne wechego mag omenda Chris Kipto, wantiere kod Belio Kipsang mano ma ochung'ne tudruok kod pinje maoko kata Immigration and Citizen Services, kaachiel kod John Tanui mar mondo mi obi ochope nyimgi. Mano John Tanui mano jagoro mongirore migawo mar ICT mar mondo mi obi ochope nyimgi olerane matut kotudore kod kaka jo Kenya moko bedo overcharged ahinya nyate kinde ma gimanyo services mopogore opogore e apise mag piny owacho. Twang'eyo ni magi duto timore sani koro yangore ni nitiere omenda malala kokale e-Citizen, nitiere jo Kenya moko mabedo overcharged. Twang'eyo ni mae timore mana banga jumbe matin kende kata ndalo matin kende bang' jatend migawo mochung'ne wechego mag omenda John Mbadi nowuok oko e lela ka koro wacho ni sirikal onge kod nyalo mano mar chiwo capitation mano maderom 22,244 mowinjo bed ni miyo japuonjre ka japuonjre higa, to nowacho ni omenda makamano nyaka koro duok piny nyaka 16,900 matiende ni nitiere omenda mathoth malala to mano makoro nyalo siro wechego mag somo onge yo makare. Mano bende matera kata kapok wadhi wechego mag mibadhi adwa wadhi weche mag siasa matina mantiere it gazet mar 10 mano mar gazet mano mar Daily Nation. It gazet mar 10 kanyo nyaka sani koro oyangore kae ni duond bura mano mane en jatend piny Kenya mar 4 mano Jubilee Party nyaka sani koro nitiere conditions moko makoro giketo ne jatend ODM Raila Odinga kapo ni koro obo bede ng'wech mano mar laro komten piny Kenya e yiero mar higa mar 2027. Nyaka sani koro jogo ma otudore machiegni kod mane en jatend piny Kenya Uhuru Kenyatta ma koro nyaka sani koro gilieko ni duond bura mar Jubilee nyalo siro Raila Odinga. To condition magimiye en mana ni ka Raila Odinga oweyo siro jatend piny Kenya William Ruto to en owuon owuok oko mar chung' e laro komten piny Kenya e yiero mar higa mar 2027. Magi duto ne onyiedhore lela tok kane gibedo kod romo margi mano moyang kanyo kaka National Executive Council mano telne kod jatend piny Kenya machon Uhuru Kenyatta. Boniface. Duol ma Jubilee Party wacho ni gin tayari mar tiyo kod baba mana ko yewe tiyo kod jatend piny Kenya pacho kae moluor William Samoei Ruto. Awacho ni jatend duol mar ODM migosi Raila Amolo Odinga en ng'atno maparo ni lony mare weche mag siasa pacho kae ni malo kabisa, kendo gi seche machalo kamagi oketo josiasa madito pacho kae e gino ma kisungu luongo ni guess mode, nikech owacho chien kacha ni ento obro tiyo gi William Ruto nyaka chopi giko. But at the same time yudo ka nitie parties moko machal ka jok ma sere mondo mi gibi machiegni mondo giti. Nwaneno kata chien kacha ka NARC Kenya Party leader Martha Karua bene wacho ni oyie tiyo gi migosi Raila Amolo Odinga mana ko yie ka Raila oyie weyo tiyo kod William Ruto. Raila wuon to sewacho ni obro bedo kanyakla gi William Ruto nyaka 2027. Gimanyo kolero maber ni en ni to kochopo 2027 to obro minge lwedo number 1 Montiego sani kose obro pogre kodgi. Na sewacho chien kacha kana biro ramo gi TV kae ni gik mang'eny dhi timore siasa mapacho kae. Realignment dhi timore, nitie kata mana opposition kacha nyase wacho ni an kaka somogi kaka jafwambo kane ka giriwore okane ka giwacho dhok achiel, to ponono ni koso winjruok margi kaka opposition samoro number 1 nyalo tiyo gi rieko bodhibo nyiew kata ji achiel ariyo. Ta nanyalo wacho ni kura ma 2027 at the presidential level nyalo wacho ni en gino ma bro yudo ka otieko kapata kapok wadhi e debe. Anyalo mana wacho ni siasa marwa pacho kae agombo mana ni to kawadhi e yiero ma 2027 to koro wagoye siasa moro mamachua matin, siasa moko mag akwede mag dhoudi gi taparo ni giduoko chien kabisa. Kendo nyithindwa matindo machalo kaka Gen Z nyose wacho ni gin to ka gidhi e yiero ma 2027 to ok gibirange yo masomoro jomoko osebedo karanga go siasa pacho kae nikech gin to giluongere ni gin tribeless, gionge
party mora mora giwacho kamano kendo giwacho ni gibiro go kura kod wich maler. Awacho ni jopiny ni ka uyiero leaders magu 2027 chakre presidential level piny nyaka MCAs gouru jogi kogno kabisa. Wekuru yiero leaders ma ka useyiero to biro dogo kendo ywak chien kacha. Decisions magu gima nyaka ung'en gibiro bedo binding nyaka higni 5 rumi. Ekin migosi Raila Amolo Odinga gino ma obro timo kwa dhi into 2027 podo kwa ng'eyo, lakini gimo nyaka ng'eni position mo bro kao either onyalo decide to chung kende kaka presidential candidate, onyalo amua to weyo tiyo gi number 1 ama onyalo amua to tiyo kode number 1. Gigo duto ama hatua duto mobro kao bro shape politics ma Kenya into 2027. To ikinde ma magi duto timore mano ikinde ma wanyalo wacho ni siasa mano mar higa mar 2027 sani koro medo tedore pacho kae ka koro nyaka sani koro duond bura mar Jubilee oseyango kata osewacho ni ka Raila opogore kod Ruto ma koro ginyalo sire lwedo mano e yiero mar higa mar 2027. Bende wang'eyo ni jagoro mongirore mane duond bura mar ODM Edwin Sifuna en bende chieng' Jumapil ne waneno ka koro wacho ni en osebedo ka ochunga kotudore kod pache mosebedo kowacho ni ka jatenda ODM Raila Odinga osiro jatend piny William Ruto mar mondo mi odhi e debe yiero mar higa mar 2027 obo bedo kowuok e duond bura mano mar ODM. Nyaka sani koro ka aneno kasomo gazeti mano mar Daily Nation wacho ka ni akia gimomiyo ji wigi wil ni Raila pod nitiere. Ento wacho ni ka Raila ochunga kaka jatend piny Kenya yiero mar higa mar 2027 obo bedo kosire ka bedo wacho ni entiere kod geno ni gibro loyo mano yiero mar higa mar 2027 ko wacho ni gima gidwaro ena kwan ombulu maket kod mago mane giyude higa mar 2022 magi weche mane Sifuna bende no wacho mano mokalo chien e kinde mane dayo dhoge kod od fwambo mano mar Citizen. Weche makamago nyaka Ramuge Jong adwa ni wawetenge wadhi it gazet mar 11 mana mapiyo piyo kaluni walidho ne mane nyaka Ramuge Jong weche manitiere gazet. Odiochieng' manyoro duol makedo kod mibadhi pacho kae mano EACC ne ogolo ayanga report margi kotudore kod wechego mag mibadhi pacho kae ka bende ne gidayo dho jopiny kotudore kod kuonde masche moko ing'isogi ni gigole mit bilie moro eka koro otimnegi service achiel kata moro. Ka nyaka sani koro mani wacho kanyo ni Kenya Police Service mane koro oyangore kaka the most corrupt public institution ka nus mago mag jogo mane odadhogi ma en atamalo 48.2 koro no wacho ni en kama koro mibadhi otimenewa ka achiel kod kuonde mamoko. Boniface. Weche mibadhi pacho kae to anyalo wacho ni gin achiel kuom challenges ma face wan kaka jo Kenya. To kendo gima nyaka wang'e ni e weche mibadhi wa blame jogo ma chiwo mitbilie mana kaka iseluonge ne kod jogo ma receive. Ok en one party affair. In ng'atno machiwo mitbilie mondo samoro ondik ni nyathini tich kamoro kod ng'atno ma receive pesano un jogo ma seche ma wach makama timore wanyalo wacho ni wa blame un ji ariyogo. Iwacho ni seche duto sekta kaka machalo mag police osebedo ka isoko wangi kabisa kendo iwacho ni gin ma gi receive asoya sana offices kaka mag chief kod bodies mopogore opogore kata mana kaka wan jofwambo nya neno ka bende nyingwa nyoluong kacha. Mibadhi to en gima rach wawache kaka entie kendo seche duto ma for example ichiwo mibadhi mondo miyaka yud an gimo joga kabisa pacho kae ma se neno kata mana ma anyalo wacho ni asa experience en ni offices mag government mantie pacho kae kata mana mondo mi police ondik ni abstract iyudo ni nyaka anto kwa iye chai moro matin kendo ipenjere ni to machalo kama gie weche machalo kama gie ama gima duong' penjo maduong' moripo penjre wan kaka jo Kenya en ni to weche mag mibadhi otimo kachieng' ama osenya kabisa pacho kae nikech ang'o. Kanyalo mana chiwo example gi sekta ma police ma wawacho ni kao mibadhi race mamalo kabisa gima nyaka wapenjre ni to mae timore kamae nikech ang'o. Dibed ni ok chulgi maber ama to wanyalo penjre ni to ponono kochulgi maber ginyalo tamre ka mibadhi. Ang'o miyo developed nations police for example bro tia tije moko kwa ng'ato maber mibadhi dibed ni chulo gi maber moingo kaka ichulo police montiere go pacho kae. En penjo maduong' kabisa kendo
nonro ni nyowacho ni gima interesting kabisa, nonro ni nyowuok nyoro kendo nyowacho ni the average amount masani ja Kenya gole e yore weche mag mibadhi odok piny kowuok aparo ni shillings 11,000 nyaka shillings 4,000. Dibed ni magi timore nikech for example yuto mar ja Kenya odok piny, pesa no ma ja Kenya yudo averagely e mfuko mare e dwe dibed ni odok piny. Kanya kasani Boniface bendang'eyo kalure kod gazet kalure kod nonro makamano bende koro yangore kae ni nitiere kuonde makoro mibadhi otimenewa. Kalure kod report makamano iwacho ni job seekers kata jogo makoro ne manyo tije gine makoro ne gichulo mano wanyalo wacho ni mit bilie mathoth ahinya. Kiwacho kanyo ni the highest bribe kata mit bilie maduong' mogik mane ochul kanyo en kinde manyo tich mano counties magwa. Miwacho kanyo ni nitiere omenda madirom 246,651 mano chula. Kopogore kod mano iwacho kanyo ni nitiere omenda madirom 100,000 mano chul mar mondo mi ng'ato yud tich mane national government tenders kata yud tenders mago michiwo kod sirikal mamalo. Kopogore kod mano duol mandiko jopuonje tich mar mondo mi koro ibed placed kanyo nitiere asoya mando made rom 72,665 mane ochul. Bende nyaka sani koro yangore ni nitiere kuonde mopogore opogore mano moriwo KWS, NSSF, TSC kaachiel kod migawo mochung' ne wechego mag tije mage kuonde mabende jo Kenya ne onyis mar mondo mi ochul mibadhi mathoth ahinya. To kotudore kod wechego mag mibadhi e it gazet mar 19 kanyo Boniface bende pod aneno ka koro omeny moko kuom counties ma EACC noyango kaka moko kuom counties makoro ichoke asoya kata mit bilie mathoth ahinya. It gazet mar 19 be nyako Ramogi Ajwang' nyalo somo kotudore kod graft index reveal counties that are most bribery prone, kama koro counties mathoth ma jak piny nyaka chule gimoro e kamie service mora mora. En wach malit kabisa kendo oboke wacho kae ni on average jogo mana kaka se wacho chien kacha kiwango mar asoya ma dhano chiwo dok chien kowuok e siling 11,625 nyaka siling 4,878. Kata kamano ama at the same time thoth mar jogo machiwo asoya to oidho malo kowuok e percentage ama 0.17 nyaka ama percentage 25%. Mae nyiso wanang'o jok madwaro chiwo asoya pod ng'eny lakini kiwango margi mar chiwe kaka ne gichiwe higa mokalo emodok piny. Weche mag mibadhi mana kaka asewacho to gin gigo ma bro thiro wan kaka piny mar Kenya kendo kwa bi timo development molongo mowinjore. Jo Kenya mathoth chiwo bribes sectors mopogore opogore pacho kae, treasury kacha jok matindgi dwaro enroll e weche mopogore opogore to gitimo kamae nikech ang'o? Maybe system magwa ok ti. To system magwa ka ok ti wapenjore ni to ang'o miyo system magwa ok ti? Wanyalo loso systems magwa mondo ti mondo japiny for example samodhi kawo passport ok ochuno ni nyaka ochul pesa moro mondo mi aka passport ne owuog mondo dhi e travel. Kai weche mana wacho it gazet mar 19 kaunti ma Uasin Gishu, Baringo, Elgeyo Marakwet, Marsabit, Embu, Homa Bay, Bomet, Kakamega, Tana River, Kiambu, Meru, Nyamira kaachiel kod Wajir mage moko kuom counties mane oyangi kaka counties kama wechego mag chiwo asoya kata mit bilie otimonewa ka jodak makuro kapok yudo service mora mora nyaka kwayi omenda moro. Mago bende nyako Ramogi Ajwang' inyalo somo it gazet mar 19. Adwa watie kod machinglo kata katun manitiere it gazet mar 15 Boniface kwatiko nonro mar gazet okinyi makawuono. Nyako Ramogi Ajwang' bende inyalo mana neno machinglo makamano. Boniface king'iyo machinglo makama kata in inyalo pogo gi wi nitiere jago moro kanyo ochung' ka ng'iyo sura ne wanyalo pongo gi wiwa ni to en ng'a. Kalapapla bende aneno ka thoth ahinya e yamo kanyo ka bende nitiere kwano moro magore kanyo imanyo wai Boniface to king'iyo wai kanyo bende neno to benyi kanyo ni why not in penjo. Machinglo makawuono ni otek matin lakini anyalo wacho ni jago ma ogor kanyono to nyako Ramogi Ajwang' samineno wang' jogi seche machalo kamagi aparo ni ng'eyo jago machalo kamano kabiluongo nyinge e amo kae. Akia ni machinglo ni temo wacho ni serikal temo chiwo pesa ne japiny
kendo inawe gitemo wacho ni ichiwe mang'eny kabisa lakini mama chope mfuko maja piny ten sling 64 ma ng'ato ka ng'ato yudo nikech king'iyo kaka koro imanyo wai kanyo king'iyo to ondik kanyo ni fueling choppers to fueling choppers makamago ichiwo gi mar mondo mi gidhi gi give handouts. So nitiere kod economic empowerment ma in chenro mang'eyo ni sirikal mano mar Kenya Kwanza osebedo ka time kor gwenge mopogore opogore to e kinde economic empowerment kanyo ka wang'iyo ng'ato ka ng'ato iyudo mana imiyo shillings 64 kanyo. Nyalo bedo ni penjore ni 64 e wechego mag economic empowerment mano to jiwo uchumi mar ng'ato e yo machalo nade. To wanyalo pong'o gi wiwa ni sura makamano wanyalo bedo mar jalup jatend piny Kenya nikech wang'eyo ni ene mosebedo kowuotho kod kalapapla e kor gwenge mopogore opogore chenro mago mag economic empowerment ma koro sirikal mar Kenya Kwanza timo e kor gwenge mopogore opogore ma pacho kai. Wach mogik Boniface kwatieko nonro mar gazet. Wach mogik omedo mana support team marwa Harambee Stars kiny ka gitugo gi team mar Angola or Senegal? Angola. En Angola. Yes. Kod Jumapil ka gitugo gi team no mar Morocco. Wakoen gi hawi maber. Weche sport gin gigo mariwo ji karachiel. Gineno kata mana kweth mobalo gi sirikal. Nyo gichopo kacha mondo gibende gi support team no mar Harambee Stars. Geno ni kinyne gi lot team no mar Angola. Kendo giyud kendo milion achiel. Pesa mamoko kuom gi pokoloso kwa muda malach kabisa. Geno ni gineno kaka tournament dhi nyoro nywan gi mpira mager kabisa. Senegal nyotugo gi Nigeria pinya Tanzania kucha. Kendo standard mar football ni malo kabisa. Geno ni gineno gigie kendo gibrokasore kabisa. Otherwise Nyasaye oritwa kendo obed gi odiochieng' maber. Erokamano ahinya Boniface Otieno kuom kawo thuolo mare okinyi ma kawuono mar mondo mi bi walith gazet nyakora Mogejwang. Gazet mar The Standard wang'isi kanyo ni en Ruto on US radar kalure koda kaka Senate mano mar od bura mar US kata Amerika bro bedo katimo nonro margi kapo ni piny Kenya pod oromo bedo na NATO ally kata oyo ka chenro makamano oyang timelines kata thuolo mibobed ka itime kaachiel kod mibadhi matimore e eCitizen. Ema gazet mar The Standard omiyo peko okinyi ma kawuono omiyo gazet mori inyalo dhi nyiewo tibedo piny somo iyo makare. Yiena mar mondo mi akaw yoyo madundo gi sani nyawadwa Sharon Ong'ao bro bedo ka donjo kod twak mokwongo e chenro mar piny. Warom kendo kangorobo kanyo saa 3 e kinde manga kelo ni chala mar fwambo. Nyinga Joyce Odur. Guess what? Citizen Duca now delivers! Get amazing discount on your favorite essentials and have them brought straight to your doorstep, all for just 200 shillings delivery fee. Go to citizenduca.com, select the product you want, pay, and we'll handle the rest. Citizen Duca, home of discount. Negin sigendni lakini aningine samini bazuma ze najichwadi tu yeseche mag thum maneoda mimi nalo jambo la nisombo wakili wadwaro ng'eyo kama gik moko duto ne odhi maber kod kama ne ok odhi maber. Olene ni chiega to jonyuol ne jolemo kabisa ko nyoke dwanja thomo nyomiyargi koro nobimo maya olega ng'e wende weche mopondo kod chiwruok mane omiyo gibedo jothumbewa. Atemo kano sigana mag joluo. Gene chakruok mar gimoro nyaka bed ga gi gikone. Safar ma wan go mar music mar thum en safar mabor. Riwri kod Solomon Atito Kafaya e chenro mar ng'e jothumbewa. Tich Abich, saa 2 okinyi, kik bai. Saa zingine mambo kupata bila plan. Gas ndio imeisha, landlord akuache upumue, mtoto ni mgonjwa na bado ni mid-month. Usijibox kwa noma.
Piga *531# and sort your emergencies with my Mobi Civil Servant loan. Iwe usiku au mchana. Kama wewe ni civil servant, sasa uko sorted. Dial *531# and get up to 20,000 shillings and pay from your next payslip. No paperwork, no guarantors, no drama. Ni wewe tu na simu yako. Register now and see your limit in seconds. Built for Kenyan civil servants. My Mobi. Iko sorted. Jarik ni jamuod nyoyo gi goyo. Matiende ni dhi matek maok inono maber samoro nyalo miyo ng'ato midhiero. Leta kibungu. Leta kibungu. Leta kibungu. Rada bro. Leta kibungu man. Tulia bro, tulia. For me, I feel like this is the best time now, Brayo, to tolerate ailments. At least to kuona venye unakaa. Watch this story and more. Download the Citizen Digital app or visit www.citizendigital.com and find the Citizen Originals portal. Kenya's #1 app, Citizen Digital. Chiemo ka chiemo nigi sigana mare. Moro ka moro kuom kit chiemo miyiero kelo nigi moro manyien. Ojuri to koro kine en machagi ma en okelo ladha. Chiemo. Okelo appetite. Kata bed ni en chiemo mamit, manigi suya mamit, kata manigi iro, waduto wawinjo kitgi. Omit. Kochakore chuny pacho nyaka e Kenya mangima, wakelonu kit chiemo mopogore opogore, sigendni ma ok ong'ere koda timbe machon. Alea en ringo mawanyeo walire to wakete gi chumbi. Kokalo kuom chiemo ka chiemo, biuru e wuodh ng'eyo kit chiemo, kit timbe kod tudruok. Tedo gi chiemo kod Jailieta, tich adek ka tich adek, sari okinyi, mana e Ramogi TV. Introducing Wigo, your trusted ride. The ride with the most reliable, verified, efficient, and transparent drivers. With fabulous cashback incentives for passengers, each trip on Wigo feels like an upgrade. Download Wigo from Play Store or App Store or SMS Wigo to 20425 and ride with confidence. Wigo, let's go. Chakre Donam Lulwe, nyaka enderni mag boma maduong'. Pesa ka pesa nigi sigande. Kae en kar dak mar joloko hala. Growth wa mostly bedo attributed to consistency and hard work. Kokalo kuom jo ohala manyiso rieko margi e ohala mopogore opogore. Ka gima nyaka ikwongo ing'i en location kamidwa kete dukano. Wapuonji timo ohala okang' kokang', kaka ilose, kaka ipidhe modongi, nyaka kaka irite mondo odagi. Siri mar business wane gimomiyo osebudho kabisa en itiye gadier. Kae kama timo gik moko gi kinda, romo gi rieko kod lek mabedo adiera. Watemo choko artifacts mag luo to watiyo kod gas decoration e ot ka. Ohala gi mwandu gi Cleophas Oluoch, tich ang'wen saa 1:45 otieno. Kik bai. Ramogi. Regulation okodhi through gimiluongo ni public participation. Be ikori mar donjo matut e weche madongo e Uganda wa. Ribadhi ma wuok e NTSN ng'eny seriously. I have to say this. Wanono weche siasa kod weche mamulongi ma jopiny. Sama gigo nyaka japur. Nikech japur ni obro puro kande ni otere kanye. Buch jopiny en kama wamiyo pek paro kachiel kod nonro ma intiere godo. Wan gi chike mabeyo matayo gigi waduto te. Ok diam wachnya every time ka ng'ato dwaro to waloko chike. Nyinga Trevor Ombija jandingo panga jo Nyakach dendo nombija taya nyakwar guok kocha pesa. Wanere kelo. Tich adek ka tich adek, saa 3 otieno, mana e Ramogi TV.
Nyakorom gajang dakika osekadho 22 tok saa achiel mar okinyi machiegni tok marwa e chenro mar piny adeni joseduor osemii nonro mar gazeti sing'eyo kaka piny Kenya rengo okinyi ma kawuono. Kapo nono ni koro ing'eyo gazeti ing'e gima gazeti wacho. Okinyi ma kawuono e tok marwa e chenro mar piny geno mara ni neno tipo mabende nitiere toka kanyo. Nitiere tipo mano mar okapu mabende nitiere koda mwandu mabende wajathoro nyiew kinde ka kinde odiochieng' kodiochieng' Nyakorom gajwang'. To kaluwore koda nonro mabende Kenya National Bureau of Statistics mano KNBS noyango gocho ni nengo mar ngima medo hidho. E higa ni Nyakorom gajwang' e dwe mar auchiel nengo mar ngima nohidho gi kwana tamalo 3.8. Kaluwore kod ripod gi mogik mabende gigolo dwe mar 7 gocho nengo mar ngima ochako hidho kendo gi kwana tamalo 4.1. To hidho Nyakorom gajwang' mar nengo mar ngima gocho ni hidho kaluwore kod nengo mago mag chiemo mabende wajathoro godo tiyo godo pile ka pile mabende osebedo ka medre kanyakla kod nengo mano mag modhi. Wang'eni dwe mar 7 Nyakorom gajwang' chieng' tarik 14 mabende EPRA jalando nengo mag modhi manyien. Noneno kanyo ka modhi bende noidho. Petrol noidho gi siling 8.99, diesel noidho gi siling 8.67, ka nengo mar mauta mano mar taya nomedre gi siling 9.6. Emomini kaka TV mara Mugi en mbaka mwago e studio mbaka mabende wagoyo kama intiere Nyakorom gajwang'. Inyisa na kaka nengo mago mag mwandu mijathoro tiyo godo pile ka pile. Okinyisa ni dong seche idwa chiemo, idwa chamo, idwa chini breakfast. Chaki uso nade, makati uso nade, mauta mar taikin mamoko, kan chamo migago gi mamoko, iuso e nengo machal nade. En twak mabende adaro bilo gi jalony e weche mar uchumi mano CPA Eric Odera mabende antiere godo e studio. CPA Eric Odera, amosi ni misawa geno mara ni chiemo makare. Yawre ahinya Sharon, an bende ageno ni chiemo maber kendo ageno ni nyikwara mongi bende chiemo maber kamoro amora gintiere kendo wachiegni uru e twak. Erokamano ahinya. In gi an kanobiro tich odiochieng' makawuono geno mara nyalo bedo ni watiyo gi nyamburko, watiyo gi apiko, kata mana wawuotho wabiro ka okinyi makawuono. Samoro bende sebilo gimoro pek mar ngima tir nade. Genya kachako na kodi kaka wendo nikech ngene kwa twako tende kod pek mar ngima bende no kantiere pogruok ahinya commodities ocho ni basic commodities mabende oganda osebedo kanyiewo. Dieri mine makende ne ji mang'eny temo wacho ne pek ngima odhi malo, ngima mar dhano ma kawaida ni malo ne ji mang'eny ok ginyal yudo kaka gikonyore e yo mayot kendo ka gipimo koya e thuolo ma ukadho chien to gi kaka medo hidho gineno ni nengo bedo ngima bedo medo hidho. Mano timore nikech kipimo nengo mar gik ma dhano tiyogo e ot machalo chiemo, machalo kaka chulo ot, machalo kaka lewni, machalo gimiluongo ni gimitedogo miluongo ni fuel, gas, machalo gik ma mitiyogo e weche mag transport, to yudo ka nengo idho. Nengo idho mar nengo no emomiyo kata kidhi e weche mag transport tiyudo ka bei mane ichulo kiwuotho kia kata e ot kidhi e kar tich iyudo ka koro nengo mar bei ma mikwayi e gari oidho. Nengo no kendo kata kiyudo kipimo weche mag school iyudo ka weche mag fees michulo kata midwaro e school iyudo ka hidho kendo pogore e wang' ka wang'. Mano bende timore kata e weche mag kaka asewacho weche mag fuel ahinya gas ma dhano tiyogo e ot. Ji mang'eny wacho ni nengo pogore, samoro en 1,000 kilogram 5 mar gas ma itiyogo gi ji mang'eny mane e lower pyramid. Koro iyudo ka samoro mede gi siling 50, samoro mede gi 20, kamano to teka no mede to hinyo dhano nikech koro distort gimiluongo ni budget manisegoro midwa tiyogo nikech budget no to is constant kaka luore igore kaluore gi income ma in go. Iwacho ni samoro sara ten mana macha nengo mar ngima medo idho kinde ka kinde koro adjust. Ka okinyini tiyo gi tong' to koriwe tong' samoro timo na gi chai nono. Nitiere gimiluongo ni economics nitiere gimiluongo ni indifference curve. Then kiseng'eyo kwan ma in go mar osuru ni mar pesa ni mar nweng'o ni to isegoro bende budget ming'eyo ni fees en kama, chiemo en kama. Koro budget ma in go no
mi gimiluongo ni utility. Koro utility no en kama nyaka ibede mondo iwinj satisfaction mar chiemo ma in go to gi pesa ma in go. Golo gimiluongo ni indifference curve. Wabro lero mano chiek moro. Koro e report ma wadwa wuoye sani ma Kenya National Bureau of Statistics nogolo ne pimo kaka nengo lokore, nengo mag gik moko lokore. Ipime e kuom ndalo modhuro, ndalo mar iwacho ni 12 months annual. Mano higa achiel mokalo. Bang' higa achiel. Koro kaka koro mano pim mar dwe ma owuoye mar dwe mano gole tarik 31 dwe mar abiriyo ni opime kochakore dwe mar 6 higa mar 24. Koro chak pim no to nengo mar gik moko kochakore June 2024 nyaka July 31st 2025 nengo lokore machal nade. Nengo ni bende opim kaluwore gi gik mnaselero ni gik madhano tiyogo. Gik madhano tiyogo gin chiemo to gi math. Mo chiemo math mwawuoye ka en math ma is non-alcoholic mokwongo. Kaeto kendo ichako ipimo math mar alcoholic. Kaeto ichako ipimo weche mag energy machalo fuel, gas, petrol, diesel, kerosene to gi gik makamago. Kaeto ichako ipimo weche mag transport nikech koseket fuel to fuel no itiyo kode weche mag transport ma itiyogo gi geche, itiyogo gi means of transport te. Mane makelo nyaka lokruok mar nengo mar transport. Kiwuotho kidhi town koro ikwayi pesa mopogore gi mani ng'eyo cha. Kendo luwore bende kendo gi nengo mar weche mag somo. Weche mag somo gi bende luwore nikech nyakwa pim kaluwore gi weche mag buge ma ji ng'iewo, weche mag uniform to gi weche mag school fees. Koro magi kaw kwan gi e dwe ka dwe tipimo ne to koro ya dwe cha mane wakadho mar dwe mar 6 mar higa mokadho cha nyaka dwe mar 7 higa ni nengo lokore machal nade. Emomiyo report mwan go ni wacho ni kopim dwe makadho higa mokadho cha nyaka sani to medore from 3.8 atamalo 3.8 nyaka atamalo 4.1 nitiere medruok. Ang'o mokelo medruok ni? Gik mang'eny okelo medruok ni. Lokruok ni mokwongo iluonge gi dho uchumi ni inflation. Inflation tiende ni lokruok mar nengo mar gik moko koyae period ma nyaka period makama. Lokruok ni inyalo kel gi gik maluwore gi kaka gimiluongo ni demand. Demand tiende ni teko ma in go mar nwang'o gimidwaro kaluwore gi ofuko ni. Teko ma in go sama in gi pesa ni moro e ofuko ni, inyalo bedo ni idwaro gima idwa ng'iewo. To nikech in gi teko mang'eny, ng'at ma uso ni nyalo wacho ni ng'ani nigi pesa we amed bei. Kata medo bei to pod obro kawo. Mano iloko nengo kaluwore gi teko mar ofuko ni. To nengo bende nyalo lokore kaluwore gi kaka gino losi, cost of production. Cost of production ni ema kelo nengo ahinya makoro wawuoye sani ni. Ma oluwore nikech gik mwawuoye sani gi okel gi gima iluongo ni lokruok. Kaka koro nyi neno dwe mokadho cha ne wan gi lokruok e weche mag kerosene, diesel, petrol. Mabede no medre gi atamalo mathoth. Mano medre gi atamalo mathoth malich. Mano emomiyo king'iyo inflation mar keep compare dwe mar 6 ma higa ni to gi dwe mar 7 ma higa ni to nitiere lokruok mar inflation omedore koya 145.5 nyaka 145.7. Mano lokruok mokel gi gik ma lokruok gi nengo mar petrol mane EPRA olando higa cha. No higa ni. Parni EPRA bende lando nengo modhi dwe ka dwe chieng' tarik 14. Manyiso ni wantiere dwe manyien chieng' tarik 14 mar dwe ni. Bende ng'iyo ni nengo dhi medre koso dhi dok chien. To kodhi dok chien adhi dok gi senti. Wacho ni otonglo koso mana siling. Ma bende samoro ok nyal konyo. Koro gima timorega ni sirikal omi chik mondo otim nonro ni mondo indicate ni to piny ochomo kanye, japiny winjo nade,
ere kama inyalo time mondo tudruok mondo yoto bede, mondo yoto bede matin mondo konygo. Kata ditim ang'o mondo kel abro chiwo gimiluongo ni effects mag inflation ni lokruok ni to kel ang'o. Okay, abro wacho mano, but gimomiyo gigo ipimo kamano en ni mondo achiel wabed gi statistics maber manyisowa ni to nengo mar gimoro ka gimoro chal nade, olokore machal nade, kelo pek koso yot ne japiny. Kwase ng'eyo mano to wang'eyo ni to ang'o nikech samoro ginie nengo gi samoro okele nikech shortage. Samoro piny ne ok odhi maber e weche mag chiemo, production, supply side. Okay? Kaka koro weche mag chiemo mang'eny wuok e lowo e puothe. Sama koro nweng'o yudore matin e weche mag puothe, to tiende ni demand mar gima tin no dhi medore. Sama demand no osemedore, odhi bedo pushed gi price, mano dhi kelo inflation. King'iyo figures ma wawuoye sani gi gima duong' malich kuom weche mag chiemo go, mano medre malich mokelo atamalo ni te en wach mar mogo. Mogo mitedo godo. Mogo mitedo go. Mar kuon. Mane mokelo wach mane molokore maduong' ahinya. To mano is sensitive. Ang'o miyo en sensitive? Nikech dhano ka dhano nyaka chiem. En a necessity man nyaka chiem mondo ibed mangima. To par ni bende mogo staple food, wacho ni piny Kenya ugali. Yes. Mok kuon. Bende staple food marwa. Ji mang'eny chamo kuon, koro miyo ji mang'eny demand for mok kuon. Koro mane momiyo lokruok moro amora mar nengo mar kuon bedo felt a lot gi ji mang'eny. Koro gima inyalo tim momiyo mane momiyo kawo kwan ni ber, nikech sama koro sirikal oseng'eyo ni mokuon ema nengo ne ni malo kata nengo ne olokore mang'eny ahinya, to koro ing'eyo ni ang'o mokele. Is it shortage, koso hoarding, koso nitiere wach moro kanyo ma ji ok ong'eyo. Koro mane momiyo koro sirikal biro gi policies machalo kaka buffing up, machalo kaka importation in case ni nitiere shortage, kata machalo kaka anti-hoarding policies. Gimomiyo inflation ni kata lokruok mar nengo ni adwa lero ni japiny winje gimomiyo japiny mang'eny ywak kata ni wacho ni nengo lokore mang'eny momiyo inflation ni gineno ka gima negative. En nikech effects ne. Achiel kuom effect mar inflation ni en gimiluongo ni reduce gimiluongo ni purchasing power. Sama nengo mar gimoro amoro osemedore ni ting'eno distort budget ni. Teko mar nyiepo dok chien. Teko ni mar nyiepo koro dok piny. Sama teko ni mar nyiepo ni odok piny, kendo ne bundle of goods mane winji ng'iew, kata ka ne in gi mpango ni dwe ni adhi tiyo gi mogo kilograms 5 e ot, tiyudo ka nengo ni obedore. Chuni ni nyaka koro idwok mogo piny. Idwoko tikiko mchele, ikiko oduma gi mamoko. Koro mano timore across all the food brackets ma dhano tiyogo. To food kende nyaka koro kata weche mag math koro chuno ni nyaka koro iloki. Mano achiel kuom effect mar inflation. Mar ariyo en ni inflation kelo gima iluongo ni distortion in currency. Nikech sama koro nengo gik moko osebedo mang'eny ka, to samoro gigo chuno ni nyaka koro wa export gi, water gi oko. To tiende ni sama watero gi oko no, to either watero gi ka nengo gi ni malo kata nengo gi ni piny. To tiende ni sama watero gi no, to wan bende wadhi loko gi e currency machielo. Mano kendo miyowa miyowa nikech sama koro osetere ka nengo gik moko walese ni piny, to sende ni kama wadhi loke cha to waloke against dollar, wadhi dwaro dola mang'eny mondo waloke go. Mano nyiso ni dhi keto pesa wa ma wan go ka bedo weak. Okay? Sama mano osebedo weak, wabedo gi problems moko miluongo ni balance of trade deficiencies machalo kamago. Koro lokruok mar nengo mar gik moko ni nigi effects mang'eny, lakini kuom japiny to
to neno ni lokruok ni hinye nikech nueng'o to gi budget ne mono osegocha kethore. Tigine diera karamna kwa losere kama nanya bende eri kom yango no mane ilere heyo makende ma bende karamna dayo mantiere kata mana dala kacha ndalo winje yo makare gimen lokrok makamagi kose neno samoro kanyalo bere karamna gi siling 1,000 tinenjo ka oganda wacho ni 1,000 tango nikech nyalo dhi 1,000 chon kane donjo go 1,000 titingo okapu mopo kakire do mantoka no okapu opong sani ko okapu opong en mana 1,000 gi wiye mako kidonjo supermarket gi calculator nyalo chopo counter kacha ti duoko gik mang'eny ahinya katika manya kwa rungajuang kalore gi Kenya National Bureau of Statistics geto kanyo ni nengo mago mag ngima koro kamedre gik motiyo godo pile ka pile mabed ni CPA rikodera na lero ni giboka mok kuon mano kila achiel gocho no medre gi kuona tamalo 1.6 kila achiel mar sukari mane dwe mar 7 par dwe mar 8 be okwadonjo samoro nengo nyalo medre kada dok chien gibiro biro ka gitimo nonro KNBS timo ga nonro kinde ka kinde mokuon kila achiel gocho no medre gi kuona tamalo 1.6 sukari kila achiel medre gi kuona tamalo 1.4 skuma wiki gik motiyo godo pile ka pile dala kachas kila achiel no medre gi kuona tamalo 1.3 kanyanya kitungu iwacho ni mortedo sitima kene tariffs Kenya bende neno medruok makamago ka samoro ni ichudo tariffs mag stima samoro ni mikata na units 20 gi wiye samoro dhi ka dok piny koro gin gik ma samoro Eric oganda ok ja thoro ng'ine kaka stima ka samoro ngato ng'ini dwe ka dwe atiyo kata siling 1,000 nyalo bedo kata ni medre gi siling 1,200 girit mitiyo godo adieri kabisa. To king'iyo kwan gik miyunene wacho gi gin gik ma basic matiende ni ng'ata nyaka ti kodgi mondo survive. En chiemo, en wach stima nikech ok inyal dok e ot man kamudho kondiek ok inondiek. To kata mana mamudho no majok bok tigi stima betiyo gi mauta mar taya mabende no medre gi siling 9 mabende no medre. Aya en wach mar wuoth nikech nyaki wuothi. Koro ineno gigie gin gik ma affect mwananchi wa kawaida. Mane momiyo kwan ni ber nikech point ne government ni problem mare ngima cost mar ngima oridore kama chal nade to dwa timang'o mondo okel kwe kata okel yot ne oganda. Ang'o ma sirikal nyalo timo koro ma adwa wuoyo gi sirikal adwa miyo sirikal koro gima ginyalo timo mondo mima odok chien. Achiel kuom nengo mar chiemo to gima sirikal nyalo timo en ni kanitiere shortage to ginyalo golo kuonde ma mokane chiemo mag piny mondo donje market mondo ka supply obedo mang'eny to dhi duoko price chien. Law mar demand and supply wacho ni ka supply ni ng'eny to koro price dok chien. Ka price osedok chien koro inflation odok chien. Mana achiel. Mar ariyo nitiere gik machalo kaka kopo ni waonge kode within our economy then kanye kama koro sirikal import koro gikelo gik mwaonge go kendo donje market kendo mano bende tiende ni wanyalo duoko inflation ni through the forces mag demand and supply. Sirikal nyalo kelo supply side kama koro gimoro tine. E demand side bende wanyalo nitiere gimiluongo ni monetary and fiscal policies ma sirikal nyalo tiyogo. Tiende ni kopo ni pesa ng'eny ahinya economy to gima sirikal timo gitimo ginyalo tiyo gi tools mang'eny. Achiel kuom giluongo ni interest rates. Koro ka pesa ng'eny ahinya to koro interest rate mar bengi imedo mondo mi ji okaw pesa matin. Koro pesa kosebedo matin koro ji oluor jikone nengo pesa koro tin ahinya koro kwa ng'iepi mang'eny. Mano gima inyalo timo. To in kaka dhano kaka nyakwara Mogajuang mandala in ditim ang'o mondo mi ibed gi mondo mi wach inflation ni kik iwinje effect ahinya. Achiel production gimitimo ka in japur to ensure ni ipuro kendo ibedo gi stock mari maber masama koro nengo mar oduma omedore to in ok ing'iepi. Kik bed ni ka iuso stock iwacho ni bendi ipimo kaka lwasi chal. Nyaka ipim kendo nyaka igo budget ni to kaluwore gi family na ma wan ji abich ni wachamo chiemo marom nade e dwe ka dwe. Tiende ni wadwaro chiemo marom nade e higa mangima. Kiseng'eyo mano migo budget no to budget no koro dhi koshoni in case ni price mar
that particular bundle of good omedore achiel. Mar ariyo, nitiere precautions moko mabende inyalo bedogo. Ineno ka inflation wawuoye weche mag chiemo, wawuoye weche mag metho, wawuoye weche mag gas, wawuoye weche mag transport, weche mag school fees. King'iyo budget ni te, ang'o mi spende ahinya? En wach mar school fees. Ka en wach mar school fees, tibedo gi akiba ni moro. Ming'eyo ni ma to en mar school fees. Koro kata komedore to in effect no kidhi winja nikech ne in gi stock moro manisekano ma in idhi chulo kanyo. Koro kata komedre to effect no ok dhi chopo ni ahinya nikech you already in cushioned. Mane gima nyakwara mo ginyalo timo kama intiere dala. To bende kimedo kanyo, bende ng'eni nitiere ga chik moro ma bende wacho ni 50-30-20 rule. Yes. Iwacho ni e odi kanyo nyakwara mga juang kapo nono ni nje ohala, nitiere omenda miyudo nikech wang'eni jo ohala yudo ga pesa odiochieng' kodiochieng'. Nitiere jo osara ma bende rito mwisho dwe. Mwisho dwe korumo bang' ndalo 30 ma pesa ni obiro at once mabup. Tintie kaka idwa poge ma bende biro bedo ka ringo kodi. Koro 50-30 rule ni iluonge ni Pareto. Iluonge ni Pareto analysis. Pareto analysis. Koro Pareto analysis ni Pareto analysis ni emomiyo awacho ni go budget ka higa ni chakore. Ka higa osechakore ting'eyo ni ABCD e gik matimo kata e gik ma spend kata mage projects madwa timo higa ni. To an gi nweng'o na to rom nade. Koro pogi maromo atamalo 100. Ma iketo kama, ma iketo kama, ma iketo kama. Atamalo no kisego kwandi no te, bas mano Pareto analysis. Koro onge lokruok. Ka gimoro lokore, to lokore matin ma ok kelni adhara adverse effects e budget ni kata e kit ngimani. Koro ngimani ok lokre malach kata ok ibed ni idok marach ahinya. Dong wang'isi gidok ma koro gidwa winjo. Nikech koro nitiere needs, donge nitiere wants, to nitiere savings. Iwacho ni 50% kacha madhi ne needs. E usara mari, kuom ranyisi yudo siling 15,000 dwe ka dwe. 50% mara atamalo 15,000. Iwacho ni 50% of the 15,000 nek bed ni the needs. 30% the wants, 20% the gik moko kaka savings. Koro needs kanyo ginang'o, wants ginang'o, to savings gin kaka ng'o. Nyakwara Mugajwa gima watemo lero en niya, nitiere gik mochuni e ngimani, necessities ma nyaki tim kata nyaki bedgo eke survive. En chiemo, weche mag ot, weche mag lewni. Magi nyalo kawo percentage maduong' e kit kwan nini e. Mar ariyo, nitiere kendo weche moko ma idwaro mondo survive mondo ber ngimani. Weche machalo kaka weche mag somo, weche mag tiji kata mag development. Inyalo miyo percentage mar ariyo. To nitiere gik moko ma kata oketimo to pod inyalo survive. For instance, kata kiya tich godhiambo, ok ochuno ni nyaka iraw e bar. Kata yue gi joweteni. Ok ni rach. Entertainment go. Tiende ni ok ni rach kiyueyo, lakini ok en gima ochuno. Kata didhi adhiya dalani, ing'eni ok ni lose anything. Nyalo nyocha kidhi tede udi. Kar mi nyocha kikomba achiel siling 200. Mago chakede pakede madero madek kama. Manyalo cover yi. Koro gik moko chunogo, luxuries go. Gine minyalo miyo gi percentage matin. Ruakruok, fashion, travel. Yeah, but lewni is a basic need. Yeah, but nitiere lewni moko ma king'eny go kaka nyalo ruako. Ok onyal bedo kaka koro want. Yes. Yeah, nitiere moko ma you don't need. Yeah. Koro mago minyalo chiwo percentage matin. Kata duok bas nengo ka pesa moro ne nyiewe siling 1,000, many minyalo nyiewo mtumba kata mana siling 500 tekni wakeke. Exactly. Yeah. Koro again kendo kuma kata budget nini bende pod inyalo bedo mariek. Inyalo bedo mariek tiende ni samane mowinjo bed ni ng'iewe gik moko. Inyalo pimo sama kata kidhi e supermarket kata seche midwa ng'iepo. To tem ng'iyane ni to promotion ni kanye. Ang'o mabedo promoted e gigi. Sama gima bedo promoted no, that bundle of good should be your target. Sama idwa ng'iewo kata weche mag lewni, inyalo yiero chiro moro kata kamoro miusogie in bulk ma bende inyalo ma prices favor. Tiende niya, as a consumer nitiere gimiluongo ni consumer sovereignty. E open market kaka Kenya wanka, moko chuni ni nyaka ing'iep ka. Okay?
except for monopolies machalo kaka maybe Safaricom, Airtime and all this to gi electricity. To moko ge nitire kuonde ma ine gi choice. Minyalo exercise choice nino. Koro year market ma favor yi gi prices kaiso year bundle of goods ma is necessary. Okay? Kaiso samisa dieno in gi right mar mino bei kakidwaro. To bende wi mano bende Eric, mana kaka niwacho kamano nikech dukni madongo chen supermarkets bedo pogore ka ng'ato ng'iyo ma bende nitiere offers kaka niwacho. Par nitiere kata mana kembe, acha ni chak, nitiere koda kembe mathoth ma uso chegi. Acha ni kambi A, B, C, D. Ka kambi A samoro uso chak 70, kambi B samoro use 60. Mane maber kodi kaluwore koda budget. Exactly. Donge. Mano bende ginyalo ng'iyo kata. To bende ng'ato nonyisa jalony moro bende nonyisa ni kidhi supermarket tidhi kiyieng. Mar mondo meke neno mandas, neno yogurt, koro kik inyiew gik manoke okochuno, manoke dwa. Kamano. Mana diere. To bende nyithindo bende koro wamak. Nikech nyithindo be kidhi go supermarket ng'eni mbele kacha nitiere chocolates ang'o unwanted things. Impulse buying michunigo. Manokichano. Mago inyalo verigo. Tiende ni nitiere gima waluongo kane wasomo ne a rational consumer. A rational consumer en a consumer ma tiyo gi wiye kapok ong'iyo gima o question. Sasa tenda ni pesa ma en go no o make full meaning of it. Ma sasa museng'eyo ni mae pesa man go to mae gima dwaro to mae nengo nyako yud nengo maber ne to gi gima ber neno esa modware no. Mane a rational consumer. Koro exercise this sama koro piny otemo dhi kama. Mano nyalo konyi seche ma idwaro survive. To Sharon, kaka jaluo madimba. Jaluo nitiere bende gik ma joluo ne timoga. To pod inyalo tim gi sani manyalo konyo seche ma nengo gik moko dhi kama. En achiel kuom gi en rito chiemo kata temo weche mag storage mag chiemo. Jaluo machon ne ong'eyo gimiluongo ni kata ka en chiemo mar ring'o to nitiere kaka ilose. Athola, aliya, kata rech ibambo, obambo, achieng', imoye chieng'. Okay. Nyalo bedo smoked. Nyalo bedo iruwe iro. Okay? Kata ithole. Okay? Magi gik ma kata ka dhano timo bende nyalo konyi e seche makoro nengo dhi manengo gik moko lokore. Wadok e chike gi timbewa. Chike ni kana ring'o ng'eny koro chamo mana kila riyo gichieng'. To ngima biro ngaji biro makata koro kata omena chok nyalo yudo. Mana bro wuoye. To gima kunga wacho ni kar storage ni ka jaluo bende otemo time kata dhano moro otemo time to nyalo konyo japiny. Kinyalo wacho manyo yore moko minyalo stogo kata lot nitiere de moko monong'eyo kana lot maber. Nikuoge kata imoye. Tire moko minimoyo ka ititedo. Magi gik makitimo gimedo somon maparo mar mondo mi wang'e. Mondo me jopiny omed ng'eyo kaka ginyalo timo mago. To nitiere gimoro bende ma paro mi neno itemo kelo weche mag chiemo. Ing'eyo chiemo ma dhano dwaro nitiere gik ma dhano yude miluongo ni nutrients. Ka en carbohydrate, gin proteins, to gi weche mag vitamins ni. Nitiere chiemo moro amora manyalo chiwogi. Dhano mang'eny ose omena. Ni omena ok en rech, lakini omena to rech. Koro sama en rech matindo tindo. En rech matindo tindo, ma is nutritious and is proteinous. Sama koro nengo dhi mang'eny, to kaka dhano matiyo gi wiye, to nyaka consider omena bende is protein. Tiende ni ok ni nyaka ing'iew gima ok inyalo afford. Okay? Inyalo ng'iew gimoro amora manyalo a bundle of good. You choose a bundle of good. A rational consumer nyaka choose a bundle of good masute to ensure ni o maximum kata o yudo gimiluongo ni maximum utility. Okay? Tiende ni ok ochuno ni nyaka ing'iew na ring'o ma beche ng'eny tinyalo yudo some other food ma is also proteinous. Mano. To ring'o bende pile ka pile wacho ni nyalo kata mana kelo ni midhiere dendi bende. Ber kikiko. Exactly. Koro gigi te kaluwore gi weche mag uchumi wanyalo yiero gi ma bende pod wa survive
in case ni inflation gi weche mag ngimagi oidhonwa. Koro gima ber en ni japiny owinjo bed gi puonj maber, owinjo chik ite e gik mopuonjogi mondo mi kapo ni ngima odhi mang'eny ahinya to pod ging'eyo ni pod ginyalo survive. Kamano. En puonj makare Nyakorom Gajwang' ma bende jalony CPA Kok Odera medo chwalonwa kaluwore kod pek mar ngima ma bende osebedo kaneno nikech pile ka pile kwachiyo ngima pek. Sani bende nyithindo loro Nyakorom Gajwang' manyiso ni ka nyathini samoro nanie boarding, sani par ni kwan bende omedore ot kacha. Koro samoro ni gi nyithindo adek mana nie boarding kata mana mantiere day school nikech wacho ni most of the times pupils, students, they spend the better part of their days in school. Sani ngeni kora not breakfast samoro kano kawe school sani kawe kanya lunch sani kawe kanya par ni in between bende nitiere snackings. To kasto kendo gin rowere gi ema nige teko modhuro kendo kech kayo gi speed mamalo. Tiende ni wasome biology kata ni gin gi rapidly dividing cells madwaro ni mondo gikaw energy mang'eny seche mang'eny. Ya koro yudo ka seche makoro gin tire to budget mar chiemo is likely to go high. Koro nyaka go ko bende koro wacho ni koro rega koro iruwo nyaka mar mfuko cha nikech mar mfuko samoro koro te wacho ni rega koro pek. Akenya Nyakorom Gajwang' ni timo yo machal nade somno paro lai mago te machoka redi ka uchiel no mbui mago ganda bende do achiel kachiel wantiere achiel kachiel mbui mar Facebook haneno kwantiere YouTube Citizen Digital kanyakla kod X mar mono mwaso mane na reko Nyakorom Gajwang' peka mar ngima nitiere to omedo hidho kinde ka kinde Nyakorom Gajwang' kuoka atamalo 3.8 dwe mar auchiel sadwani dwe mar 7 atamalo 4.1 en medruok mono mag kinde ka kinde kikoch mana ni mbele pek warido kada ere paro mane maben wanyalo somo en ang'o mitime odi kanyo mnyalo somo ng'ato rieko mar mondo mi asom achiel kachiel wabiro bedo kwa somogi e yamo kata kamano en nengo mag modhi manoidho ma bende April nosomo chieng' tarik 14 mano mar dwe mokalo ne gwacho ni nengo makamano no medre kaluwore kod increased landing cost wacho ni cost of importing golo mauta kawuok oko kabiere pachoka no medore ni petrol diesel kanyakla kod kerosene. Lero ni achiel kuom gik makelo inflation iluongo ni cost push inflation. Mwatiyogo e Kenya ka en gik mwa import. Sama landing cost kata cost mag kelo mauta no e pinyni e Kenya waka osebedo malo to push gimiluongo ni production cost. Ka production cost osedhi malo to push cost mar production dhi malo. Mano ema okelo medruok mar mafuta e dwe mokadho. To ne nitiere paro bende mang'eny. Nitiere bende inflation kata lokruok seche moko gima japiny ong'eyo kata ma ong'ere e piny samoro ok gin natural causes machalo mago. Nikech ne nitiere weche mang'eny mane wuok seche mane ilando weche mag mafuta gi jomoko ne wacho ni nitiere atamalo mar pesa moro mar loan moro mochuno ni nyaka chul makoro no medi mondo mi mafuta gi ochul. Mano ne nyalo bedo to pinje mamoko kaka samoro mwacho ni lweny samoro kantiere pinje kaka Iran mano Israel kele nikech ing'eyo mafuta mang'eny wuok e Middle East. Mafuta mang'eny wuok Iran, Iraq, kuonde makamago. Seche ma lwenje osebedo kuondego to kelo gimiluongo ni disruption e supply chain. Koro onge kwe mar mondo mek gika mafuta ka owuothi ochop kuonde machalo kuonde wagi. Koro lweny ailago kelo. To lweny no ok osebedo mnasani. Nitiere lweny no kaka osebedo ndalo mokadho kata dwe ka opogore gi dwe mar auchiel mane nengo ni omedore ni. Koro gimiji penjo en tang'o momiyo ne ok omedore e dweche mane lweny no ochakore to no omedore ni dwe ni. To bende kinde ka kinde bende wacho ni mafuta ma bende piny Kenya nyiewo kwa nyiewo mafuta kowuok e pinje maoko nitiere ga dwaro mar mondo mwachak nyiewo mauta iwacho ni imports wachak tiyo kod Kenya shillings taparo ni paro makamano no dhi molala kata kamano koso winjruok no kochope kare nikech ngene mafuta bende kwanye pinje maoko wanyogi currency maoko to chutho ji tiyo gi dola to kiny makawuono ano ka dola ki compare nengo wanyo dola iwacho ni dola chiel koro bar piny Kenya wanyo gi siling 129.50 gisane. Kamano gima timore en ni wanyalo mna ngiepo e currency wa kuponi wan gi agreement gi jok ma wang'iewo gigi kuomgi magin bende gi yie ni wanyalo loko gigo gi currency wa. To koponi wang'iewe in an open market
to nyaka watim nage dola. To dola lokore gi siling dola achiel wadwaro siling 129 mondo waloke. Koro emomiyo cost mar importation en ga malo. Gimoro amora mwakelo malo nikech currencies mwatiyogo ok gin mekwa. Mago gik makelo kelo miyo gik moro amora mwabedo mwa import nengo gi ni maloga. Kamano. Ero kamano inya Eric. Siparo nitiere gima piny owacho nego ni timo mano mar caution nikech ang'e ni piny Kenya bende osego ngala manyime wacho ni ngala mathoth. Nitiere kinde ma bende dola na hawo mana siling 160 mano kinyiewe omenda mar siling ma Kenya kae. Nitiere gik mang'eny ma sirikal timo kata nyalo timo mondo mi achiel odwok dola piny king'iewe gi siling. Ariyo odwok nengo mafuta piny mondo okel yot ni ji. Adek odwok nengo mar gimoro amora ma bedo imported piny. Nitiere long term policies mag sirikal to gi short term policies. Achiel kuomgi ni neno ka Kenya ka ne wan gi gimiluongo ni oil refinery mane ni Changamwe ma sirikal ne temo ni mondo gimoro amora wa import gimiluongo ni crude oil mondo bed refined. Mano failed nikech macha ne at exploration stage. Yeah, to the cost mar exploration became so expensive, the explorer recently pulled out. Okay? Koro nikech ing'e ni Kenya onge natural resource mar oil ni. Chuno wan nyaka wa importe. To kwa importe to wa importe at a foreign currency, to wa importe against other competitors also. Koro chuno ni nyaka wabed gi yore moko mwanyalo tiyogo. Achiel kuom ginen mondo wabed gi refinery mwa import crude to wa refine then wa supply. Mago mane long term policy mosebedoga. To nitiere kendo gik ma inyalo tim mano policy no ber nikech gima inyalo tim en sama koro nengo ne piny kata onge disruption onge koko mang'eny to wanyalo import as much to store then wa distribute sama koro wadwaroge. Ero kamano inya Eric rito te nyakwar mgajwa ngador mar munwe ka yueyo nikech aneno ka sari osechopo ote magi be naneno bang' yueyo abro bedo kasomo ote gi achiel kachiel e wang' jowi. Kata kamano e okang' mar ariyo bende Eric wabro bedo kwaloso bende imports gi exports mwandu mar mondo mi piny owacho cushion kata mana reswa kaluwore koda nengo mapek mar ngima bende osebedo ka kelo. Ang'e ni imports osebedo ka medore nyowuoyo. Iwacho ni mwandu ma bende piny Kenya nyiewo kawuok e pinje ma oko mabiro. Nyako chele ni winjo kanyo ka piny owacho lando ni gibiro bedo ka ginyiewo metric tons 500,000. Tiwinjo ka jopur mago chele mantiere Mwea gi Ahero to ywago rego chendo wantiere koda stock moromo. Nameno nyiewo mwandu oko ukelu chako dhog godo pachoka to wan bende wantiere gi supply ma iwacho ni enough. Sukari bende moro e kin mamoko. Akaw yonya kwar mgajwa ng'ado gi ote magi ketera mo gi TV. Lwedo chweyo. Koro ka sana watiyo gi lwetwa. Rom gi joma oseloko kit ngimagi kendo giseloko pok margi obedo ohala. Bechgi ni malo nikech kaka yudo materials dhi mang'eny. Duto en wach chwech, pok, tich matek kendo tiyo matek. Tim giri mitimo no kikete chunyi tikete pachi. Mamiyo lek bedo adiera. Pok opogore. Tich ang'wen, saa 2 okinyi kod Sharon Ong'ao. Kick by. En gima konyo e ngima mapile, to en gima ng'ato dwaro e ngimane. Bedo gi ngima maber miyo ng'ato dak e ngima maber. Kapok achopo kama dhi osiptal mamiya yath, ang'oga ng'oma nyalo timo. Riwri gi Ruth Otieno e penj laktar, ka wakelo ni paro mag jolony, paro mag reso ngima ji, kod sigendni majiwo ji. Sickle cell en tuo mawuok kuom jonyuol. Koro ka ji pok okendre, ji onego gidhi pim mondo ging'e ka gin gi jin mar sickle cell. Kochakore gi lony manyien mag thieth, nyaka e yore mag thieth makonyo.
wan gi gik moko duto madwarore. Ka iwinjo kaka iwuotho to kawira maki wi bari seche te idhi adhi osiptal wacho ni an adwani mondo kawuono pima remo. Penj laktar. Wuok tich nyaka tich abich saa 12 odhiambo mana e Ramogi TV. Ramogi. Regulation okodhi through gimiluongo ni public participation. Be ikori mar donjo matut e weche madongo e Uganda wa. Mibadhi ma wuok e NTSA ng'eny seriously. I have to say this. Wanono weche siasa kod weche mamulo ngima jopiny. Sama gigo nyaka japur. Nikech japur ni obro puro kande ni otere kanye. Buch jopiny en kama wamiyo pek paro kachiel kod nonro ma intiere godo. Wan gi chike mabeyo matayo gigi waduto te. Ok diang' wachnya every time ka ng'ato dwaro to waloko chike. Nyinga Trevor Ombija jandingo panga jonyakach dendo nombija taya nyakwar guok kocha pesa. Wanere kendo. Tich adek ka tich adek saa 3 otieno mana e Ramogi TV. Ich lach nonego okal tako. Ma tiende ni bedo gi miluma mar yako mang'eny nyalo kelo rach. Chonga gilo, emo mi achano kama. Chonga, emo se mi asudo nyime. Chonga gilo, emo mi achano kama. Chonga, emo se mi asudo nyime. Mondo yudwe ni kaka skiza tune mari D star 860 star 418 hash. Ramogi TV en od jower duto. Ne thuolo mar yudo weche tuke duto nyaka mopondo. Mbaka makende mag jotugo kendo mag jomolony weche tuke. Can you believe it? Magite yudore chenro mar pau tuke. The 4.84 kilometers. Nonro matut kod gigo matimre manyien mag tuke duto mawuok e piny mangima. Tudri kodwa ngeso ka ngeso Ramogi TV. Kochakore saa 8 odiechieng' ka wami gik motimore pau tuke. Nyakorongo jog dakika na bich tok sario marukinyi wadogi batine dakika 30 mar mondo mwatiek twak marukinyi makawuono waloso kod ripoda nengo mano mar ngima report mabende duol mar Kenya National Bureau of Statistics nogolo kabende wacho ni nengo mar ngima pod medo hidhore pachoka e dwe mokadho nengo mar ngima no medre gi kwana tamalo 4.1 mano kaluwore kod mwandu mabende wajathoro tiyo godo pile ka pile mano moriwo chiemo kendo bende moriwo nengo mago mag modhi mopogoro pogoro kiny makawuono kapo nono kia wang' jowi mari samoro neno ko kadhe yor mbui mopogoro pogore wantiere ka gi CPA Eric Odera mabende arwaki okang' mar ariyo ni machiegni wadhi nyime gi somo paro ne oganda mabende neno ka wacho ni gimor koda chenro gipuonjore gi somo paro kaluwore kod paro mopogoro pogoro misomo kanyakla kod mago mabende jopiny oro kata kamano Eric kapok wadhi nyime gi twak marwa nitiere moko ote mabende dwaro mar mondo mi asom Nyakorongo juang nocho ni mar mondo mi wasom rieko nyiso kaka ine time mano mar mondo mi ikoshona pek mar ngima ere kaka ikedo koda pek mar ngima nyaro bembi iwacho ni Sharon ngima to tek tang'o madikel pek ne wang'e itwacho ni tieke nang'o ipenjo ni itieko pek mar ngima paro njalo nyeri kodera no stem nyiso kaka onyalo tieko pek mar ngima hinyenye odwa kaka onyalo adjust budget marwa Wycliffe Ogut iwacho ni sedonjo kintiere gi komba onge rengo iwacho ni nitiere kodwa nyaka giko iwinjo twak e yo makare Ruth Nyathi Ochieng iwacho ni ore Sharon twak iye ber wendo lere maber mawan kaka joma timo business waelewa en mana ni dana mana dalacha iwacho ni okowinj tuwacho ni penya jalonya ni pek mar ngima jomoko nene moko ok nene bende nitiere kaka wan bende wachangia nikech jomoko odago ngima jowetegi gi copy paste and this is what is killing most of us imedo kanyo ni donge kata nengo ot midake gi kaka chiemo bende nyaka ranga
chama ma odhuro bende wan mine nyaka koro waranga. Iwacho nango kotende kanyo. Ang'eni biro bedo kiduoke. Jack Jamarianda, iwacho ni weche ngima tek, in tinde itieko mana gi lamo wada. Pero kama nainya. Aparo gi mana paro mariek mabendo soma. Hinya nyantiere paro ma liu, ma paro ni Ruth Nyathi Ochieng kantiere kaunti ma Nairobi kosomo. Ruth ni kare. Na wacho ni sama osebedo matek to nyaka yad just ngimani. Ka en weche mag chama ma adieri mineto dwa bedo go mang'eny ahinya. Ok ni giricho beyo to gibeyo, lakini itime mana kaluwore gi uwezo ni. Okay? Tiende ni itime kaluwore gi nweng'o ni gi kaka inyalo maintain ngimani. Gima temo lero en ni kaluwore gi nengo, kaluwore gi pesa ma in go, nweng'o ni, to ng'eyo nengo mar gik mitiyogo, go budget. Gor gimiluongo ni budget line. Ok ikadh ka. Ok ing'iew gima excess mokidwa. Ok ing'iew bende gima okidwa. Bende ok idak ngima mokinyal. Kik idhi eba nikech jowete ni. Ruth temo wacho ni be wada jomoko copy paste ngima jowate. Mano is true. To ok en way mar survival. Mabang wang way gi gope mang'eny. Ok owinjo bed ni ibede igo ngimani koluwore gi nyawadu. Kech ok ing'eyo kaka onweng'o. Okay? Koro go ngimani kaluwore gi nengo ni. To kiseng'eyo gige ni mitiyogo e ot to gi nweng'o ni koro go budget. Ka nitiere adjustment inyalo adjust koluwore ni imedo in gi salary ni omedore kata in gi other sources. Kaiso mano to koro inyalo adjust. To ka onge to a staff situation makama temo miyo wacho ni kik gik moko kata en chiemo kik kata en weche mag ot, nwang' ot ma minyalo afford. Okay? To kata en weche mag token mag stima inyalo ng'iewo kaluwore gi nengo ni. Okay? Koro ng'ato ka ng'ato odak ngima monyalo afford. Kama na nyama magi duto te dwaro gini oro bungere gi dhongere kaka discipline. Kamano. Nyaka ibed discipline. Ok inyalo survive gi economy. Yes. Ne nitiere penjo mane waweyo sama ne wadhi e yweyo weche mag export to gi import to gi kaka mage kelo bende kelo nwa pek kata yot e pinywa ni. We achak lero from economic point of view ni Kenya as an economy mar Kenya wani en resources ma wan go ok ng'eny ahinya, kendo resources ma wan go mostly gin agricultural resources. King'iyo Kenya maber economy wa to mostly gima produce gin agricultural produce. Gin na weche mag coffee, tea, gik mwa produce in excess kata in surplus mwanyalo export. To gigie agricultural products give one of problems magin gago en nengo gi piny. Okay? Nengo gi ne piny ki compare gi gik mwa import ma waonge go. Gik mwa import ma waonge go gin machalo kaka machinery. Koro ki compare for instance kata cost mar gari, weight mar gari, to gi ki compare cost mar kahawa, weight mar kahawa, ki compare gi bro yudo ka opogore mang'eny. Mane achiel kuom gima kelo nwa pek e Kenya ka as a nation. Wach mar ariyo kupore gi produce Kenya resources wa kaka as explain resources wa watin ko compare wa kata gi neighbors wa. Uganda is more endowed gi resources, natural resources moingo the same gi Tanzania. Waingo gi mani Kenya nigi advantages moko. Advantage achiel kuom advantage ma Kenya nigo en ji mang'eny otemo somo kendo jo Kenya mang'eny oikore ni tich. Koro mano bende omiyo wan gi a lot of expertise. Labor wa ber kabisa. Onge shida minyalo bedo go e Kenya ka mok yud ja Kenya manyalo solve. Mano gima miyo kasto wan gi other advantages machalo kaka stability and all that. Koro sama wasebedo gi weak exports to one gi in terms of their prices, the price value. To gik mwa import to nengo gi ni malo, mage makelo nwa gik miluongo ni balance of trade deficiencies. Mar ariyo bende wang'eyo ni trade mwatimo across the borders watimo in foreign currencies. Currency ma gik moko iloke en dollar.
to dola nengo ni malo ki compare gi shillings. Mage gik makelo nwa gik mi yudo ka koro gik moko mwakelo nengo gi ni malo. Koro mago e gik ma watimo. To gima sirikal nyalo timo mondo mi magi otimre en ni wanyalo boost production mondo mi wa produce more. Wacho kendo gimoro kanyo ni nitiere gik ma wa produce to pod wa import machalo kaka mchele to ji machalo kaka jopur man Mwea, Ahero, West Kano and all those places. Giwacho ni gin gi mchele, yes, to the country pod import. Kata mana bando do neno kine mana piny Kenya kata bando, yes, to kata bando sukari. To edero sukari, Yes. to wangi kembe ma To wan gi kembe mag sukari. Ma bende piny wacho bende jareso kinde ka kinde. Yeah. Problems ma wan gi other management problems to gi governance to mako bende bedo influence gi politics. Nitiere commodities ariyo e Kenya ka mar highly politicized. Achiel en bando, mar ariyo en sukari. Koro telo bende samoro nyalo miyo gigi oti maber kata obed produced maber kata marach. To ka gibedo produced maber ting'e ni wan gi surplus nikech production mar consumption mar oduma mwanyalo tiyogo in this country nyalo bedo produced ka. Tiyudo ka nikech nitiere unscrupulous traders, unscrupulous deals, iyudo ka pod gi smuggle goods moko winjo bedi ni wa import. Yeah. To again magi gik mowinjo bedi ni osebedo developed chon nikech policies gi nochakore chon. Winjo bedi ni by this time wanyalo bedo ni wase produce. Ing'eni Kenya import nyaka tong gweno. Okay? To tong gweno wa import from countries machalo kaka Tanzania gi Uganda. Koro ipenjori nyaka chak bende jane no chige moko ma wuok kata e piny Uganda kanika kada luongo nying. Koro ipenjori mana ni to gwen ma Uganda to gi ma Tanzania. Gitoko malo ma Kenya ka. Toko jwalo ma Kenya ka. You see such kind of things. Mago gik matimore mana nikech koro leadership. Leadership okokelo gima nyalo stimulate production maber, japiny okong'eyo maber weche mag production maber. To mago kosebiro Kenya ka be uso gi nengo mayot. Nyalo paro na nitiere ywak bende kaluwore gi rech mawuok e piny China. Nyalo paro na kintiere gwenge ma Kisumu gibiro gi katonde to compare nengo gi nengo mag rech mag jolupo. Nitiere term miluongo economics ni dumping. Okay? Dumping timore ka koro wase goods ma cheap ma bech gi yot to are low in quality across border modonje economy. Sama mano osetimore, dumping nigi a lot of effects. Achiel, o reduce the cost of okelo gi miluongo ni industries mane develop kuondego machalo kata mag poultry. Ing'eni inego nikech tong' nitiere mabeche yot moya Uganda. Idhi ng'iewo mane. To nasewacho na rational consumer to dhi e market to pimo to ng'iewo mayot. Nikech ka crate kato nyisi ni uso ni 240 to ng'ato uso ni 400 samoro. Ibiro ng'iewo mane. Wacho ni tong' en tong'. Kamano. Koro dumping, koro gima government winjo tim ni wan gi dumping policies. Emomiyo iyudo ka seche moko across the border iyudo ka sirikal temo ng'eyo ni to ang'o madonjo, ang'o mok donji. En nani wan gi problems in terms of governance nikech mondo some of those policies obed effected kata implemented maber to onge corruption gimiluongo ni mibadhi kelo tabu e seche ma koro ng'ato kata loko ohala moro okelo goods ma nono kata maricho to omanyogo yore moko mag mibadhi kendo donjogo e economies wa. Magi gik makelonwa tabu. Okay? Koro issues nitiere policies around dumping mang'eny kabisa. But they can be controlled. They should be controlled. They should be controlled. Yes. Nikitaka na paro kata mna sani kata mna wegi lewni mauso lewni manyien. Mtumba. Bende ywak ni mtumba bende osebedo ka medore. Sharon ing'eyo. Bende wacho ni mag mtumba go bende law ma strong makirwako to tegno. Kata joluo wakipenjo maber giwacho ni gima nonego kikomi en weche mag mitumba. Okay? To kata in Eldoret nitiere gimiluongo ni textile industry. Textile poko chiewo kendo poko bedo motegno e economy wa nikech mtumba gi
gin gik mabedo imported. Gin lewni mosetigo kuonde mosetigo to kele Kenya ka tiuso gi nengo mayot e chirni wage. Emomiyo industries wage ok oseting'ore malo. To pati mtumba beno ndiko ji mathoth sector mar mtumba iwacho ni beno ndiko ji no mathoth. But kata the same way kata kikomi wani deti maber it would still have employed. Ntiere kana na river text gini hapa Kenya ntika kana wa import ga lewni. The policies mane nitiere at times so mane gigi timore 1970s were good. And they would have helped me de gikonyo mondo me gik machalo kaka mitumba gi mabedo damp kundi gi ne ok owinjo bed ni timore. To nikech weche mag siasa mok ber, weche mag telo mok ber, weche moko mane ok odhi makare emomiyo magi otimore, emomiyo koro wachopo kama wachope ni. Mano ya diri mantie. Paro maleo kanyo mabende wamedo kama na somo bende wacha kama ni tebe kama na streets kama na bura Nairobi kasa mora neno ka kanjo jagore kama na Uganda hilo ndo ka jomoko ni gidukni magi use lewni kanyakla kod kata na wuoch to magi use no samoro bende nego na dimalo to bende luore ik magi gole rent bende gintiere godo magi chulo nikech ni cost of an item bende ni gid factors mang'eny ma depend samoro ja ohanda sio kama bende use mbele ne samoro use the same type of things but use bende nengo mogonyore koro wacho ni competition bende samoro bende sikendo ka hinyo Uganda emo ni pek mar ng'ama ni bende ing'e matimore en nitiere segregation e market. Ng'ato nitiere gimonyalo ng'iewo onyalo mane afford is street. Nikech street no emonyalo dhi to yud ka nengo gonyore ne kendo street no emonyalo dhi to yud ka ng'at ma uso cha nyalo wuoyo kode e yore magi winjorego. To nitiere bende a particular market ma ok nyal dhi e street kaluwore gi ngimane, lifestyle ne kata gi kaka ochalo. Okay? Ok onyal dhi e street kech mag koro en to chune ni nyaka dhi e duka. Koro taste and preferences be nitie. Okay? Koro mage te timore economy. Luwore mna ni kech koro gima adwa ni ung'e ni nitie wan gi miluongo ni an open market economy. An open market economy factor of demand and supply ema determine. Ng'ato dhi mna kama odhi ng'iepo kama ohero kaluwore gi price makanyo to gi kaka gino chalo, kaka quality mar gino chalo. Unless ni an unusual good. An unusual good ema attract ema defy the rule mar demand and supply. Okay? Kamano. Ero kama na inya. Nyakorunga jua ng'atothu odneno chenro nendo gi achiel kachiel mbui mar YouTube bende nyalo luwo achiel kachiel nyakorunga jua ana voltage ochieng wacho ni luwo chenro makama achiel kachiel. Wote mamoko mabende aneno aus nyar Alesh iwacho ni piny tek ndi iwacho ni mondo iyuda wacho ni piny tek ndi mondo iyudi gimoro ikete mesa okiot tena ngara na mumo bende no wacho ni a man will toil ndo a man must toil mar mondo you have to sweat mar mondo mwangi hakwa nyalo tatimore kana ni jogo kuma bende utieko sikul jogo kuma bende nitiere dala gi sar kuma nyithindo abaro nyithiwa on kaka jonyuol bende nyako puonj ni pek mar ngima nitie ok no wachacha ni pek mar ngima nitie ot kata bende nyako nyis nyathini ya ka en migago wachame to kik waket chiemo puko chiemo moro ma samoro nyathi chamo to kowesa samoro nyalo kane wastages ere kaka nyalo kab bende wastages e odwa mar mondo mi kik bed watedo seche te kinde ka kinde kada na bulk food wacho ni tedi kapo nono ni in gi fridge moro nyalo tedi mathoth to kaka nyalo kane mar mondo bi ogai nikech nengo gas ni malo nengo makani malo mota mar tajo macho gi stoves bende nengo ne bende household. One of them pimo ni to jadi kata mantiere e ot sama chiemo moro chopo mondo mi chiemo miloso olosre oromre na gi jok mantie to bedi paro ni nyithiwa bende beni koro wapuonjo nikech gine ot sani kata na gi nyochen owinjo bed ni gibedo trend ni chiemo owinjo bed ni ichamo to the extent na minyalo kawe. Any excess owinjo bed ni either en gima nyalo bedo stored kata gima nyalo bedo postponed for another time minyalo chieme. Gima ber ni chiemo to owinjo bed ni ipuko nikech ji mang'eny onge kode, ji mang'eny dware. Koro luwore ni to ka in gi ji marom nade ot owinjo los na chiemo moromore kodi kamano. Mano bende emomiyo kuonde moko kidhiye
to ng'ato kane okinyiso ne dhi lime to seche ne mag chiemo kadho to yudo ka koro nyisi ni koro rita nyaka koro ang' wachop somoro mwakawe our next meal which is good nikech owinjo bed ni inform ng'ato kata owinjo bed ni idhi budget ni igo budget chuth mondo mi gik moko timre e yo makare ok ni weche mag wuor te weche mana mag luore gi kaka koro gima koro bedo ni gimoro bende itemo lero kanyo ni ji mang'eny sani nitiere e ute tich mang'eny onge kendo mano bende affect wechewa mag nweng'o en adieri en ni ji mang'eny mantiere onge tich weche mag tich wasewuoye mang'eny weche mag employment sama ng'ato onge gimotimo ma nweng'o ne ni piny kata nweng'o ne onge to en obedo abaden nikech nyaka koro depend kuom somebody okay dependency ratio odwadhe mang'eny ahinya ni malo ahinya e kaluo ji mang'eny either ok nitiere jomok ti nikech gima gitim onge tiende ni office gimiluongo ni open unemployment en ready kendo qualified to work to semanyo gimonyalo timono to onge to nitiere bende jok moko ma bende nikech jaluo bende jasunga mayiero ni an mano to kanyal timo mata nyalo timo bed mana ni nyalo yiere ka in gi ways ni minyalo survive go to kionge go to chak gimoro amora inyalo chako gi business inyalo chako gi tich moro amora minyalo timo to kik bed ni ibedo piny tiyweyo tirito ni mondo omiyi kata cham mantiere no to in ng'at manyalo tiyo okay yud gimoro amora minyalo timo kata obed ohala kata obed pur kata obed mana gimoro amora manyalo kelo nweng'o ni so long as ni en gimoro ma ok chwanyi gi chik kata ok chwanyi gi ji owinjo bed ni time mondo mi okel kwe nikech dependency tiende ni nweng'o kata ka en siling 1,000 Sharon emane ot to ji mayude kata ma depend kuom pesane gin ji 10 yudo ka ratio mar pesa no ni piny kabisa mondo mi ratio mar pesa no odog malo ji mang'eny nyaka ti ji mang'eny nyaka ti maka ng'ato ka ng'ato omako tich kata kero kelo mna skuma to ng'at machielo kelo chumbi kata kamano ka ginywakone to koro dhi kelo tich maber koro dai mer ji oyuluo kabisa ji mang'eny especially jok matindo ni gimany tich moro amora mantiere to bende jok man gi opportunities man kare jotendwa kata ng'ata ma Nyasaye nyalo bedo ni ogwedho kata ni nigi yo moro amora oteme mako ji mang'eny oteme mak lwet ji mang'eny usoge kuonde moko mo nyalo sogie nweng'o makaluo gi mafwenyo Sharon en ni ng'ato nyalo bedo ni oyudo pesa matin to pesa no support ji mang'eny kabisa ji mang'eny kaluo onge tich mano gima dieri kabisa manyalo nyisi from experience to kata mna kaluo kenda par nene na luo simo kwako kuonde ka wawachi mag dholuo nikech joluo ma winjo dier ni nok mag tije mana dier tich to nok lakini de nitiere yo minyalo konygo kaluo to de ji do konyo kaluo para ni kony makama jomag manyalo konyo jotendwa koso kony nyalo wuok kuom ng'ata jatelo man gi opportunity manyalo yudo yo manyalo soyo go ng'ato kamoro oso ng'ata manyalo invest manyalo create kata employment e village kata e kor gweng' bende okel mondo ji mang'eny oyud tije kuondego okay kony bende nyalo wuok kata kupo ni igolo ineno jok man dependent kata kigolo moko e family itero moko dhi osom itero moko e courses itero moko kamoro amora minyalo tere mondo mi okel easy ne family ka mako bende nyalo kelo konyruok omiyo kony nyalo wuok kamoro amora gima ok ber ahinya ni jowa mang'eny ji otemo diyore ahinya ng'ato ng'iyore mana kien owuon samoro nyalo timo kamano kaluwore gi gik notimore ni lakini ok ber nikech in the long run ji mang'eny nyalo bedo ni onge gima timo kendo ji mang'eny obedo ka hinyore kabisa to in ng'at achiel in min gi yo minyalo samoro ok inyal konyo nikech ka in ng'at achiel e oganda mang'eny mok yudi to kata ibed mana gi pesa to pesa ni ok inyal enjoy nikech ji mang'eny koro depend kuomi. Nitiere ngero moro gi dho Kiingereza mawacho ni teach a man how to fish.
Yes, to don't kimiye give him miya fish. fish kapo nono ni ng'ato nitiere koda riekni mabe nyalo konyo ng'ato nikech gini tinde bende ji nigi skills ji osomo ji nigi skills manyalo timo tije mopogore opogore kinyalo somo ne ng'ato rieko mar kaka inyalo yudo omenda kamoro amora nikech bende inyalo wacho ni ng'ato wacho ni adwa chako ohala kidwa chako ohala capital idwa golo kanye ng'en mano be thoro wach maduong' to skills bende nyalo konyowa e riekni mamoko ano kachiel kuom bende wacho ni nitiere kembe mabende maloso chiemo pacho ka mabende biro koda riekni mathoth wacho ni makati tinde slice mage tindo makati slice odok chien biskide bende kinyiew biskut slice bende odok chien to biskut bende tin haya mage mana paro mopogore opogore mabende oganda gulo kanya aparo ni adwok penjo moro ipenjo kanyo ni to gima ji jok monge tijegi ginyalo timo ang'o aparo ni kwadok chien joluo mang'eny e piny luo nitiere tije mang'eny ma jomoko timo jomoko jolupo jomoko jopur jomoko jo ohala jomoko ni transport aneno ka yawuoyi mang'eny kata ji mang'eny jowere mang'eny ni e yore mag kata weche mag transport jomoko timo apiko jomoko timo gik makamago mago te ber to kata ka en weche mag jotendwa ere gima de gitim mondo gikony ji achiel to ma problem nowuok chon to nokele gi weche mag somo mane wayudo e diere mane wasomone ne en somo mane ok chiw direct skills mar loso tich especially ne ng'at mane ok complete the system iyudo ka ne drop somewhere to you drop without skills without knowledge kama koro idhi chomo onge koro do wanyalo bedo gi yore moko minyalo puonj go ji skills gi emomiyo wan gi village polytechnics jomoko nyalo dhi kuondego kata kisomo mana carpentry weche mag wiring weche mag mason kamago nyalo konyo to bende weche mag jolupo inyalo puonj ji bende kaka ginyalo pidho rech ginyalo tiyo gi nam e yo moro manyalo kelo negi nweng'o to bende kuom rowere kopo ni onge yo moro yudo go formal employment businesses mang'eny inyalo chako kati chako mna gi kinyozi inyalo time jomoko nyalo timo weche mag businesses chiemo nitiere businesses mang'eny mane weche mag chiemo kata kichapo weche mag fruits inyalo uso fruits adoka ji wuotho godo kochono nyaka iwuothgo nyaka ibedi kata tong' nyalo buko tong' ti wuothogo inyalo chakorego nyalo dwaro capital ma very very minimal kata 500 shillings inyalo kawo go tong' crate achiel iboko ichako wuothogo okay tiende niya gi ng'ata ok owinjo bed piny kata obed mana mandas inyalo bedo ka in kama nyithindo nitiere kata ji majamo mandas nitiere inyalo chako mago mondo mi okel konyruok to ka in gi capital maber business bende inyalo timo business maber manyalo kelo manyalo kelo lokruok maber business machalo kaka kinyalo establish kata car wash mano nyalo kelo lokruok kata kinyalo uso spare parts mag nyamburko gi mago nyalo kelo lokruok ko paro gi ng'eny konate puonjo moko nyalo puonjo wanyalo medo nikech wacho ni samoro na sosa achiel bende samoro krom gi sani kapo nono ni lweti otegno matin inyalo mana manyo other sources exactly mane gima nadwa medo nyiso Ruth Nyathi Ochieng temo penjo machalo kama koro kolwore kopogore gi weche mag adjustment e ot kalwore gi weche mag nweng'o diversify okay tiende niya ka in gi one hour kupo ni tich iya sa 10 okay tich iya sa 10 onge tiende dok ot sa 10 okay between sa 10 kata nyaka sa 2 kaka ka in e town ka Nairobi ka mataya liel seche te the transport system is efficient okay inyalo kawo advantage from sa 10 nyaka sa 2 inyalo timo something okay bende nitiere tiende ni kamoro amora ma intiere no inyalo kawo to ka in Nairobi ka to nitiere a lot of advantages transport is efficient nitiere internet minyalo tiyogo nitiere opportunities mang'eny e mbui masani ng'ata nyalo kawo mondo mi oyud kaka konyo koro rawere mang'eny dwaro ni mondo omany gigie openji kendo lawgi piyo mondo mi kik ng'ato bed ni en idle ti ng'ato bed ni onge yo monyalo konyorego mondo kaponi nengo mar ngima medo hidho to in gi yo moro ma is caution okay okin very desperate makoro chopo kama koro inyalo kata ka ngimani to waneno cases makabago katimore wan gi cases makama kata inyalo bedo ni koro kinyalo yudo kata 3 kata mil mar ng'ata achiel you know tinde bende kana mnacho ni chamo chiemo nyadi de kene na hawe nikech wacho ni kisechamo breakfast cham lunch cham kara mana sapa tinde
tinde ka ji chamo kata 2 meals 1 meal. Ya koro mago gik mwanyalo geng'o. Wanyalo geng'o gi tiyo gi wiwa maber, wanyalo geng'o gi tich matek, wanyalo geng'o gi paro medo paro maber kendo winjo puonj kasto wakaogi. Gima rach mogik en kik ibed piny ni idle ni go mbaka kata isomo gazet kata iwacho weche manono e kor gweng' ni manyo weche no mano kony. Moro moro matin minyalo timo itim. Erokamano ahinya. Somo adek bang'e gi wachni mogik Eric. Aus Nyaralesh wacho ni piny tek ndi mondo iyud gimoro ikete mesa. Ok yot to bende nadier makende. Nyargod Jope Eunice wacho ni mano e wend jo Kenya. Machoni mane wenda jo Kenya sani pek ngima, pek mar ngima to adhi adhiya. Asomo gik makwod Nyaseme wacho ni inwinjo ka iol gi Kenya kik iolo. Warede dokanda gene ma wacho ni lamb geno ema nego bedni wantiere godo. Aparo ni CPA Eric Odera isepuonjo wa isegolo duke itwa mwanyalo timo to watim. Ano kamoko bende wacho ni twak makama dibede ne twak so en twak makelo lokruok. Wabed jomoko ma open minded makisomon rieko. Nyalo bedo ni ok konye korom gajwang, nyalo bedo ni nyalo somo godo rieko makonyo ng'at machielo. Wachni mogik Eric. Gimwatemo wacho en ni lokruok mar nengo mar gik moko itimo mondo mi wang'e kama gik moko lokore kendo mondo mi sirikal obed gi ng'eyo maber gi gima inyalo tim mondo mi kel lokruok kata kel yot ne japiny. Mane momiyo gik moko lokore. To nengo mane momiyo kwan mar lokruok mar nengo ni igolo ka dwe. To sama nengo ni gik moko gi oselokore dwe ka dwe, gik mang'eny kele. Inyalo kele from the consumer side makelo gimiluongo ni demand pool kata from the production side kata miluongo ni cost pool. Magete nyalo kelo gima lokruok mar nengo gi. Lokruok mar nengo ni nyalo kelo effect mang'eny e economy. Achiel kuomgi onyalo effect weche mag currency, strength mar currency. Bende onyalo kelo gik adverse effects e consumer in terms of purchasing power. As a consumer kaka dhano ma consume economy giminyalo timo en ni inyalo adjust accordingly sama koro nengo gik moko lokore. Ensure ni in gi survival tactics machalo kaka adjustments in terms of budget, machalo kaka diversification of income, machalo kaka loko your life pattern, lifestyle ni mondo mi i survive. To most importantly, temane mondo itim something mondo mi i change gimani kaka a consumer. Mane gima nyalo medo jiwogo jo kanyanam mondo mi wadak ngima moro maber kendo madhi mbele malokore maber. Erokamano ahinya. Kata kamano Eric wagunir kwanya kuom paro misomo riekni mago kaka wanyalo goyo pek mar ngima gi pek mar ochumi gi nengo mar ngima mabende osebedo ka hidho. Erokamano ahinya kuom biro twak. Mana kwanya korom gajwang gino mara ni puonj mar odichi makawuono nyalo ikaw puonj chalare adek mabe nyalo tiyo godo kit ngimani mabe nyalo somo gi joweteni nyakorom gajwang. Dakika oskadho 35 tok saa 2 mar okinyi yino mar mondo mwatiek chenro mano mar pinya gi sani nyakorom gajwang mabiro en chenro mar tedo gi chiemo. Jelieta olosonwa kit tet mane ne ntiere gwenge mag Nyanza nyakorom gajwang wang'enya kit tet mabiro biro bedo kokelonwa odiochienga makawuono. Rituru masani nyinga Sharon Ong'ao. Apostle Julius Subi of Exploits Worship Center invites you to the 21st edition of the Heavens Fire Prayer Summit 2025, beginning on the 6th to the 10th of August, themed Transformational Revival. It is an annual convergence of God's army and will take place at Uhuru Park, Nairobi, Kenya from 9 a.m. to 6 p.m. daily. The guest ministers, Pastor Robert Kayanja, Archbishop Harrison Nganga, Prophet Cindy Jacobs, Dr. Francis Miles, Lady Bishop Kathy Kiona, and Reverend Jenny Mock. Worship ministers Chris Shalom and Kestin Bogo, Kenya. For more information, call the number 0723-689-745. This is an appointed time for God's visitation. Don't miss out.
Mondo iyud skiza tune mar wendni di mana star 812 star 784 hash to isemana yude. Ramogi TV ene od joweri duto te. Chako chon loyo dhi kajuoga. Ma tiende ni bedo gi ikruok momondo geng'o masiche kod midhiro mang'eny mabiro e ngima dhano. At View Travel, we understand the unique needs of corporate travel. We specialize in flight bookings, hotel reservations, ground transport, team building, corporate retreats, and MICE services. We manage everything from venue selection and event logistics to visa and immigration assistance to ensure seamless travels tailored to your needs. Let us handle your logistics so you can focus on growing your business with ease. Contact corporate at viewtravel.com 0703 254 254. View Travel. Dream, explore, discover. Ingeni anatemo wacho ni osiep pari ma ana wacho ni no ma en ohero no en bende en kamoro achiel kodwa e bengi ka obiro kae mondo res pari. Ageno ni ntiere ma kare kamoro amora ma intiere okinyi ma jaber kabisa odiochieng' machielo machako wadonjo jikona e chenrowa mano mar tedo gi chiemo kawuono antiere ei Niang' mano e gwengego mag Awendo e kaunti ma Migori. Magawa ma wantiere ma bende watede kawuono iluongo ni Sugarland Hotel. E Sugarland kendie wantiere gi jatedo maro mawuok mara kucho Chula Rosinga ma bende wadwaro mondo wated godo e okinyi ma kawuono. Gima dwa tedonwa te en owuon modwa nyiswa ni en ang'o ma oketo e mesa kawuono machiegni oyawre. Ichiemo maber kabisa. Jarusinga. Yes. Erokamano ahinya kuom rwakowa e jikondi e Sugarland Hotel kae. Ang'o milosonwa? Kawuono ade losonu chiemo miluongo ni aliya. Yes, ring aliya. Ema kawuono ade loso kae. Ma wan gi ring'o no? Wan gi ring'o ni kae. Aneno kosechopo kama ere kaka ringwa ni ochopo kae ma motim nade? Ma ring dhiang'. Yes. Ochwake gi chumvi. Okay. Ko ma ochwaka chwaka. Koro en ochwaka. Samilo salian nikech okane ka en gi choke. En ring'o lelo. Koro kidhi manye kata kidhi nyiew ntiere pat mar ring'o miloso go aliya koso? Nitie pat miloso go aliya. Ok en ring'o mora mora. Yes. Koro ng'ato ka dwa lose odhi kata e bucho dhi nyiew ring'o onyiso jabucho miye mane kata osiemo ko mane? Onyalo wacho ni odwaro ring steak. Itiyo gi steak. Onyalo wacho ni odwaro ring steak. Koro nyiswa ne kaka koro ing'ade ma wang'o wacho no lire. Ing'ade mochopo kama kato ichwake gi pi chumbi. Kasto ichwake gi pi chumbi. Mobedo ma soft. Aya koro kowuok kanyo ero mosechwake mochopo kama koro odwa tero e process modong' mondo kete mesa to koro wacho ni en ringali. Koro gi kuma entie ni gisani idhi mana wang'e motuo maber kosetuo koka walosi aliya. Kama idhi tang'ono kaka itimo. Kama koro wadhiye. Aya kare wachaka ni mondo wang'e ni to weche dhi nade. Pile ng'ini wacho ga ni tedo pogore. Jatedo ni nyalo wacho ni en process ne moloso godo ring aliya chal kama machielo bende biro gi mare owuon. Mane tedo nikech iwacho ni en art gi dho kisungu, en talanta ma ng'ato nitiere godo. Koro bende gitugo gi gik moko ma achiel ariyo adek moko tiloso mari majaber. Kik bedi ni kaka ng'ane olose cha mano e kaka owinjo bedi. Koro ng'ato ka ng'ato temo mana mare kaka onyalo loso aliya mare. Koro process moko gwacho ni wawang'e mo. Wawang'e
motuo. Warita rita pan tuo matin, kasto waketo mo. Nitie alea be ma imoyo matuo. Mimoyo chieng'. Mimoyo chieng'. Koro mato mana teknoloji masani ma jensi otuchigo. Ruoke jensi. Mama jensi otuchigo. Dibedi nikech koro chieng' onge koso ji ing'eni mimoyo chieng' kaw kinde. En ndaladi kata juma achiel. Kata jumbe adek. Kata one month. Kata one month. Dwe achiel mangima. Mondo tuwa maber. Kata nitie mitwoyo chieng' kamano, nitie tie moko ma jikon madala ka, to ing'awe wi kendo, koro iro cha. Ikete gi sing'enge moro, to iro ma koro ae e kendo, to goe, mano be mana style machielo. Mago te gin alea? Mago te gin mana alea. Okay. Koro nitiere mar iro, nitiere mar chieng'. Mar chieng', to gi ma koro ma wawang'oni. To waloso alea. Mar chieng' gi mar iro, odhi momakre, momich ma koro, yawa. Kato be wang'ido gi lose to bowuok ring'o moro ma jaber. Anyway, koro lure gi kaka idwa time. Kin gi patience mar lose ilie chieng' kata ilie e iro kamanero, bende bera. Miketo visingenge choke na bula? Macha Athola? Pod en alea. Kechodhi iro cha dhi tuwe matuo ma pichwel te. To gima dong' gigi te gi chumbi donge? Chumbi ne ma preserve. Koro mo gine wani otuo. Pan wani otuo. Keto mana mo. Mo matin. Miwang'e go. Mana roma. Koro irisemo bedo maliet, koso? Ok dware maliet ahinya? Ok dware maliet pa. Koliet mapa to ok dhi bedo motuo. Dhi bedo mang'ich. Koro inyalo kata nini gi lweti, iwinjo ka mo ni ready, tiketo. Mo wano osebedo ready, awinjo koliet. Koro tuwani wawang'e kijenzi, waliye kijenzi. Wawang'e kijenzi. Moro mimoye chieng' cha samoro tie jomoko ere. Seche obudho ma samoro kata kute moko donjo e iye. Germs odonjo kobudhi mabati. Ochalo kaka sama koro iloso mbuta. Ng'ino seto motuo. Koro ing'eni nitie jomoko ma akiani kane maber ero kute koro chako donjo. Ing'eni gima kudni odonjo e iye mano gima osechako wechore. Gima osebudho. Gima osebudho kabisa. But siri kaka mano ma iwang'e chieng' no. Kise wang'e chieng' sama koro idwa tede, iluoke pi maliet, koso? Iluoke pi maliet. Mondo odogo gonyre. Mondo gonyre ma kata germs mane iye, koro rumo. Keto kitieko to, koro ichwake achwaka. Koro ichwake achwaka. Koro sama ma dhi mbele, anyalo mana loso sauce kata chielego. Loso kono. Duogo malo, ma pod idok piny. An gi penjo. Koro poge gi ring'o kaf. Ring'o minyiewa nyiewa tichwako kati wang'e mo. Pogruok ni kanye. Ere kaka koro moro ni wang'i luonge na alea to moro cha beda ring'o kaf. Ring'o miyo mo tichielo achiela. Ichielo kaf.
Mae tuo matuo. To machacha igina ichwake tichiele achiela ma medium. Mamalo kamano. Ma medium. Tomato tuo matuo maber. Kasto machaka to bedo gi sup moro matin. Madhi wuok gi sup. Obedo gi sup moro matin. Isos midwa loso ni. Machak kete chak moro ma. Koro mane pogruok. Mane pogruok e kete. Aneno ka adhi maber. Pandwa no bochiegni mar sos ni. Koro wago wuok ka to odonje sufria moro. Ka to odonje sos miloso no. Kata gravy miloso no. Dong pan oseikore. Pandwa ni oseikore koro iketo ne mana mo matin kabisa. Mana mar wang'o kitungu no. Rito chwakore matin keto kitungu. Lechwa to osewang'ore. Kamano oseikore. Ito osemana ikore. Koro en mana gole. Inyalo gole to wanyalo kete kata e pan kae. Kapod iloso ne gravy. Koro koni be oseikore. Wanyalo keto kitungu. Koso mana matin. Iketo mana matin. Kamano. Mano rom. Moani. Ati inyalo gole. Waketo kata pi kuon kae. Kech kuon be wan go mwada bilego. Vedi kako romo? Mana romo. Koro kitungu osebedo ma brown. Koro waolo nyanya. Waolo mana matin. Iolo tipimo ni to be ma nyalo romo. Chiemi pimo gi wang' donge. Wang' pimo. Wang' pimo. Tedo kae. Ineno gi wang'i. Lweti be bedo active. Bang'e no. Koro final say en ng'a? Dhogi. Dhogi. Dhogi be bilo ka en sawa. Ka chumbi otuch. Koro en wang'e iweye kamano motwake. Neno ka piwa be dhi mbele. Ne wan ga gi tim moro ka watedo kuon chon. Ni sami poro mogo kama kati gone msalaba. Ka picha osekalo msalaba no bas koro yienyo. Koro pi kuon ber. Mogo ni wacho ni siri ne en kete matin tin. To giduoko mach chien. Ma wani ng'eny. Ka mach ni malo. Tinya yudo ni tiyo gi mogo mang'eny to iye pod ok riwre. En nyuka. Koro majni orome koso wang' duoke chien. Majni to wadhi duoko chien matin.
mondo koka otede. Ka mach ng'eny to nyalo chandi. Kanyo mwawachogo ni wapimo go kabe uromo dong. Wuon thum gi jakuo thum. Wuon thum gi jakuo wapimo ka. Alode ma kienyeji magi ma ugolo Kisii koso giwuok kanye mane gweng' ka? Nitie mawuok e gweng' ka. Nitie be migolo mabocho bocho kaka Kisii. Okay. Amon gi ng'at makelonu. Nitie be joma age puodho. To biro to kelonu ma fresh. Ing'e mane mitne. Ng'ato kika mabor ing'iyo ni kichiemo to skuma. Lok diet. Samoro bichamo dek. Suga. Kaka sani koth chwe, ing'e na pot sani koro ng'enye. Ute na pot ote? Apoth to koro bayona. Bayoda. Ng'ama koro dwara apoth. Mago koro e simbe migo chon ni jarusegera biro gina apoth kanyo. Iknaura apoth moro kanyo. Bas. Nikech ing'e ni nyaka dhi gole e puodho. Ma to season ne sama koth chwe kama tiyude moloth maber mamit. Kech kitungu ani oseikore. Waketo alot. Tapenjo chon kane waloso alode mag kienyeji. Nitie kaka ne gikech. Donge? Alot kiwinjo dek to en dek to osuga to gimoro nono. Sani gimit. Ang'o matimore? Ang'o molokore? Koso ne opidh kido manyien. Nikech macha ne yath koso akia. Ne watindo gimoro amora ne kech koso ang'o mane timore? Koro alot kienyeji luwore gi kaka itede. Samoro ikuoge motore maber. Samoro be koro kobed makech. Ikuoge gi cream. En imure mana gi chak moro matin. Medo to dend. Nikech nitie kata moko kata kilose alosa ma green kamano mokikuogo. To be yoma kata nyathi nyachame. Apa ni kido manyien mag osuga gi dek mipidho sani opogore gi machon. Alafu luwore gi osuga ma samoro en mosetegno. Nitie be ma pod yom. Chalo mto. Nitie ma pod yom. Nitie motegno. Kanyo be koro ikore. Aneno ka koro mana bedo roset. Koro chiembwa osechiek. Wadwa mana toko mondo wabil kaka otede. Aliyore. Kaka liyore. Koro wachako gi kuon. Kuondwa ni. Kuon pod liete waboye foil. Kuon pod pas kae. Keto alot.
Kasto wakita lecho mot tedo ni. Kita pilo. Ne joma era pilo. Joma kae to dikode. Aya, mae kaka olos Alia Sugarland Hotel ma bende yudore e gwenge mag Awendo. Mana kaka wacho ni teto pogore, nitiere ng'ama dhi liye giro, jomoko e chieng', jomoko bende kaka jatelo Jarosinga wacho kijenzi. En ko ikele kijenzi, ma Alia kijenzi e Sugarland Hotel ma bende yudore e Awendo Kindie. Kapok wabele, kapok wachame, to joma digombo biro kendie, joma kalo, joma dwarawa, ang'o gene, ang'o ma ginyalo yudo kae? Kae Sugarland waofa gik mang'eny. Wan gi rooms, wan gi bar, kidwa metho ka in jamath, wan gi bar, wan gi conference hall, ka in gi wendi moko mang'eny. Ma nyalo tami rwake dala, ji 100, ji 300, 200. Sugarland nigi hall maduong'. Yes. Chiemo be wan go chiemo mora mora midwaro mag luo. Nitie ka. Miloso kendi. Okali lweti. Bas. Yeah. Namba wa munya yudo wago en 07 98 222 738. Erokamano ahinya. Koro kikalo kibiro e gwenge ma koni kata ibiro limbe, ing'eni wabiluongo ni jolimbe, domestic tourists. Inyalo chopo Sugarland Kindie ne chiemo makit koda mendie koda services mamoko modhuro ma bende gintiere godo. Koro an madwa nyisi ni kit chiemo ni chalo nade. Ma liye mesa. Donge wayude kako chal. Wawinji ye donge. Kuon to an. Ni wacho ni emi pimo wago. Ni wan mita di. Kawela lot kanyo. Winjo? Winjo. Ye ber. Mana kake wacho? Oyom. Mano kalure kaka ne chwake mondi. Ne chwake maber mobed mayom. Mond kata ng'ani gi shida mar lake. Koro chiema maber. Iye kode. Iwinjo ka gima ichamo choma moro. Ten fry moro. To. Mchanganyiko maalum moro mamit. Alia mantiere mesa kae. Koro Jarosinga inyagone jogeriti kaeto inyarwako gi e mesa mondo wan koro wadong' ka wachiemo donge. Yes. Ne jowa madwa biro, nyisou ni wan gi parking maduong'. Ka in gi gari kata in gi ang'o, wan gi parking maduong'. Yes, kiki chandri ni to kabiro gi gari. Obed jandiga, japiko, jagari. Obed japiko. Ng'ama wuotho. Security be ni tight. Warwako ute. Warwako kendo chieng' machielo. Erokamano maduong' kuom rwako e jikondi, kuom tedonwa chiemo mamit machalo koda mindie. Ibende kaka janeno marwa dong' koro chopo sa idonje mesa kodwa mondo wachama godo Alia. Nyako odiochieng' machielo kendo mar tedo gi chiemo iluonga ni Jailieta.
what? Citizen Duca now delivers. Get amazing discount on your favorite essentials and have them brought straight to your doorstep, all for just 200 shillings delivery fee. Go to citizenduca.com, select the product you want, pay, and we'll handle the rest. Citizen Duca, the home of discount. Introducing Wigo, your trusted ride. The ride with the most reliable, verified, efficient, and transparent drivers. With fabulous cashback incentives for passengers, each trip on Wigo feels like an upgrade. Download Wigo from Play Store or App Store or SMS Wigo to 20425 and ride with confidence. Wigo, let's go. Saa zingine mambo kupata bila plan. Gas ndio imeisha, landlord akuache upumue, mtoto ni mgonjwa na bado ni mid-month. Usijibox kwa noma. Piga *531# and sort your emergencies with my Mobi Civil Servant Loan, iwe usiku au mchana. Kama wewe ni civil servant, sasa uko sorted. Dial *531# and get up to 20,000 shillings and pay from your next payslip. No paperwork, no guarantors, no drama. Ni wewe tu na simu yako. Register now and see your limit in seconds. Build for Kenyan civil servants. My Mobi, iko sorted. I believe that the opportunities are better today. But define your niche, make sure you're not desperate, and let your customers know you. Educate them every single day on how you prefer to do it. And it will help you see the world from a different angle. It will help you see your business, which is fashion, from even somebody who engages with fashion at the point of wearing a dress and nothing else, and they'll tell you what they think. Watch this story and more. Download the Citizen Digital app or visit www.citizendigital.com and find the Citizen Originals portal. Kenya's #1 app, Citizen Digital. Icha gweno to ichao gwang'. Matiende ni, kapok ing'ado bura ewi wach moro amora, kuong inon ng'ama rach. Have you figured out a vacation plan for the kids for the August school holiday? Treat them to an unforgettable 2-night bush safari with View Travel, where adventure meets family bonding. Head to the legendary Masai Mara from just 19,450 Kenya shillings in a van or 23,000 Kenya shillings in a Land Cruiser. Or go wild in Samburu, 2 nights from just 37,100 Kenya shillings in a Land Cruiser. Our Samburu departures are fixed for 8th to 10th and 29th to 31st August. All packages include accommodation, meals, game drives, and endless memories. Changamka, slots are filling fast. Book now and pay in installments with our Lipa Pole Pole plan. Visit viewtravel.com or call 0703 254 254. View Travel. Dream, explore, discover. Nyakwara Mugia Jwanga no kanyo ka en dakika auchiela tok sadek marukinyi kamoro mora ma intiero kinyi makawuono machiegni e chenro mar mbako romo machakore sani nyakango mol kanyo sabich maro nyago. Kata kamano antiere kayo kuongo mondi mar mondo mi ami chal mar fwambo mago gin weche ma jofwambo magwa luono achiel kachiel e kor gwenge duto mapacho kae weche minyalo bedo kod geno ni kuku kachiel kod tiengi ibro bedo kai neno matute weche manyien duto mago odiochieng' makawuono kochakore weche manyien mag migago. Kama chako chal mar fwambo
odiochieng' ma kawuono kamiti mochung' ne wechego mag somo e od bura mamalo bro bedo ka limo kar chung' od bura ma Kibra mayudore e kaunti ma Nairobi kae, ka bende gibro bedo ka ginono mano chala mag skunde mano e kaunti mano ma Kibra. Kamano en okang' magitimo mano kotudore kod chenro mano mar kawo pach jopiny kotudore kod wechego mag somo kata Basic Amendment Bill mano mar higa mar 2025 manitiere e od bura mamalo. Ka bende nyaka sani komiti ma kamano bro bedo ka chako chenro mano mar kawo pach jopiny mane kar chung' od bura ma Kibra mano e gwengego mag Abet Institution mano moriwo kanyo Ushirika Children's Center, MOC, Chema Vision ka achiel kod Stara. Magi kuonde ma kamiti ma kamano mochung' ne wechego mag somo e od bura mamalo bro bedo ka lemo e kar chung' od bura ma Kibra e kaunti ma Nairobi kae odiochieng' ma kawuono. Wach machielo ma bende waluonu otudore kod chenro no mano mar cage fishing makoro nyaka sani koro ijiwo e kaunti mano ma Migori. Ka odiochieng' ma kawuono Nyakwara Mugiajong jafwambo maro e kaunti ma Migori mano George Juma obro bedo ka oluwonwa mano chenro maten kaunti ma Migori ochako mano mar chiwo cages ne jogo ma pidho rech kata jogo manyalo bedo kod gombo mar pidho rech e kaunti ma Migori. Ka bende nyaka sani nitiere cages 4 mago mag pidho rech kata mikete rech e nam Lolwe mano e gwengego mag Migori, kama cages 4 go ne ochiw ne Beach Management Unit mayudore e dho wath mano ma Lidha Beach mayudore e kaunti ma Migori. Kata kamano kuom cages 4 go mane ten kaunti ma Migori oketo e lwet Beach Management Unit ma Lidha Beach, nyaka sani koro cage achiel kende ema nyaka sani koro podi tiyo kata cage achiel kende ema nitiere kod rech. Mane momiyo odiochieng' ma kawuono e kinde ma koro ten kaunti ma Migori koro bro bedo ka chiwo cages mamoko 25 ne jolupo e kaunti ma Migori. Jojuma bro bedo ka luwonwa ni to gino kenge mage mibo bed ka iketo pinya maneno ni cages makamago omedo tiyo yo makare kendo gibedo kod rech kendo onge cage mora mora ma okethore. Ka bende nyaka sani penjo makoro penjore ni en ang'o ma ten kaunti mano ma Migori bro bedo ka timo mopogore mar neno ni cages 25 makoro gidhi chiwo obedo makare ma onge mora mora ma okethore. Mana ka ng'isi ni tielo mokwongo ne gichiwo cages 4 to cage achiel kende ema tiyo nyaka sani, to koro gin okenge mage kata ondamo mage ma gichano kawo maneno ni cages ma iketo e nam Lolwe omedo tiyo e yo makare. Wach machielo ma bende waluonu e kaunti mano ma Kisumu odiochieng' ma kawuono. Odiochieng' ma kawuono Youth Changers Kenya odiochieng' ma kawuono gibro bedo ka gibo bedo ka gintiere kod romo, ka bende gibo bedo ka gintiere kod EAC Summit e kaunti ma Kisumu. Ka bende Youth Changers mano en riwruok mag rawere ma bende okelo kanyakla rawere 50 mago mag mine matindo mawuok e kaunti ma Kisumu. Ka bende gino maduong' ma gibro bedo ka gitwak odiochieng' ma kawuono otudore kod duondgi kaka jokanyo mag riwruok mag pinje mag East African Community. Duondgi kotudore kod wechego mag Sexual and Reproductive Health Bill ma winjo bed ni ikale pacho kae. Gibo bedo ka gijiwo duondgi kotudore kod bill makamano. Gibo bedo e magawa moro bore Nairobi kae man neno kaka jomatindo bende nyalo nywako lwedo e neno wechego mag ng'ato bedo kod ratiro e kinde momanyo thieth e wechego mag nyodo odhi mbele e yo makare. Wach machielo ma bende waluonu e kaunti ma Nairobi ka odiochieng' manyoro Nyakwara Mugiajong wang'eyo ni duol ma okedo kod mibadhi e pacho kae mano Ethics and Anti-Corruption Commission odiochieng' manyoro ne gigolo report margi kata survey margi mano mar Kenya Ethical and Corruption Survey mar higa mar 2024 mano yango migepe mopogore opogore kachiel kod counties mopogore opogore kama mibadhi otimenewa. Kata kamano odiochieng' ma kawuono riwruok mar Vocal Africa gibo bedo ka gigolo duondgi kotudore kod report kata survey maduol ma kedo kod mibadhi e pacho kae EACC nogolo odiochieng' manyoro. Ka bende giwacho ni nitiere moko kuom gigo madongo kata gigo madito mane survey makamano onyiedhe lela madegigo mar mondo mi gichwale pachgi. Ka bende romo makamano bro bedo ka timore e apise maggi mayudore buore Nairobi kae. Kawatieko chal mar fwamo Nyakwara Mugiajong wang'eyo ni juma manyien mano Devolution Conference kata romo mar sirikand loch gwenge bro bedo ka chakore ayanga kata timore e kaunti ma Homa Bay. Odiochieng' ma kawuono jafwambo mar e kaunti ma Homa Bay Alia Beach bro bedo ka menyonwa moko kuom ikruoge ma koni kod kocha maten kaunti ma Homa Bay keto piny mano motelo ne Devolution Conference ma bro bedo ka timore juma manyien e kaunti ma Homa Bay. Ang'eyo ni nyaka sani koro osebed ka ijiwo ji mar mondo mi ochopane kuro ne
ane gik mopogore opogore mabiro bedo kuro. Kata kamano, romo makamano biro bedo kakelo kanyakla mago governors mawuok e counties duto 47 mar mondo mi giporane wach kotudore kod sirikal mar loch gwenge e pacho kae. Nyakwara Mugia John gi kanye mwachopo godo e giko mar chal mar fwambo kinyi makawuono weche makamagi kaachiel kod mamoko mathoth inyalo bedo kod geno ni biro bedo ka ineno e weche manyien duto mag odiochieng' makawuono kochakore weche manyien mag migago kagi kacha ang'ich welo kaachiel kod oimore otieno makawuono. Yiena mar mondo mi akaw yo madundo gi sani nyawadwa Cleophas Oluoch biro bedo katayi e twak e chenro mar mbako romo. Kik idhi mabor. Apostle Julius Subi of Exploits Worship Center invites you to the 21st edition of the Heavens Fire Prayer Summit 2025, beginning on the 6th to the 10th of August, themed Transformational Revival. It is an annual convergence of God's army and will take place at Uhuru Park, Nairobi, Kenya from 9 a.m. to 6 p.m. daily. The guest ministers, Pastor Robert Kayanja, Archbishop Harrison Nganga, Prophet Cindy Jacobs, Dr. Francis Miles, Lady Bishop Kathy Kiona, and Reverend Jenny Mock, worship ministers Chris Shalom and Kestin Bogo, Kenya. For more information, call the number 0723-689-745. This is an appointed time for God's visitation. Don't miss out. Saa zingine mambo kupata bila plan. Gas ndio imeisha, landlord akuache upumue, mtoto ni mgonjwa na bado ni mid-month. Usijibox kwa noma. Piga *531# and sort your emergencies with my Mobi Civil Servant Loan. Iwe usiku au mchana. Kama wewe ni civil servant, sasa uko sorted. Dial *531# and get up to 20,000 shillings and pay from your next payslip. No paperwork, no guarantors, no drama. Ni wewe tu na simu yako. Register now and see your limit in seconds. Built for Kenyan civil servants. My Mobi. Iko sorted. En gima konyo e ngima mapile, to ok en gima ng'ato dwaro e ngimane. Bedo gi ngima maber miyo ng'ato dak e ngima maber. Kapok achopo kama dhi osiptal mamiya yath, ang'o manyalo timo. Riwri gi Ruth Otieno e penj laktar, ka wakelo ni paro mag jolony, paro mag reso ngima ji, kod sigendni majiwo ji. Sickle cell en tuo mawuok kuom jonyuol. Koro ka ji pok okendre, ji onego gidhi e pim mondo ging'e ka gin gi jin mar sickle cell. Kochakore gi lony manyien mag thieth, nyaka e yore mag thieth makonyo. Wan gi gik moko duto madwarore. Ka iwinjo kaka iwuotho to kawira maki wi bari seche te idhi adhi osiptal wacho ni an adwani mondo kawuono pima remo. Penj laktar. Wuok tich nyaka tich abich, saa 12 odhiambo. Mana e Ramogi TV. Yudo thuolo madhi neno tuke mag tim mar Chelsea season mabiro achiel kachiel e lab tuke mar Stamford Bridge e piny mar England. Nyiew math mar Predator Energy Drink bang'e or namba miyude bwo pekeno e namba mar 29844. Yudo thuolo mar loyo pikipiki mar boda juma ka juma e pile ka pile. Wadhi Stamford Bridge to mana gi math mamuol mar Predator Energy. Predator Energy, the official energy drink partner of Chelsea Football Club. Rule your kingdom. Chako chon loyo dhi kajuoga. Ma tiende ni bedo gi ikruok momondo, geng'o masiche kod midhiero mang'eny mabiro e ngima dhano.
The August school holidays are the perfect time to unwind, relax, and enjoy Kenya's stunning coast with View Travels Getaways. Stay in Mombasa on a full board basis from just 28,750 Kenya shillings via SGR or 44,350 Kenya shillings when flying. Escape to Malindi Watamu from 35,000 Kenya shillings via SGR or 45,000 Kenya shillings by flight. Bask in the Diani Ocean Breeze from 66,300 Kenya shillings via SGR or 49,300 Kenya shillings by flight. All packages are per person sharing and are inclusive of return hotel transfers. Book now and pay in installments with View Travels Lipa Pole Pole option. Call 0703 254 254 or visit viewtravel.com. View Travel. Dream. Explore. Discover. Nyikwa Ramogi. Bedi her mar loko puothi obedo ohala madhi maber kendo med yuto mari. Ober nikech en crop manyalo miyo ipidh kata gwen, pidh dhok yo mayot. Wakelo ni chenro mar pur gi ohala. Chakre ikolo nyaka geng'o kute machamo pithwa. Pur mar nyanya nyaka ing'e tuoche mag nyanya mokwongo. Mar ariyo nyaka ing'e yedhe migoyo nyanya. Puonjri yore mabeyo kendo manyasani mondo imed keyo mari. Mondo iyud yuto maber en ni niang' nyaka ido maber miol ne pi timne irrigation. Kaka chiro medo lokre, wanyisi gigo mausre kendo nigi nengo kaka kinde loko. Koro rabonda no kapure kota eka ni kapure maber balose tayute molo kana yudo oduma e puodho mar kota neka. Tudri koda an Alori Nyaka Black tich adek sa achiel dakika 45 to mana e Ramogi TV. Ang'o mosetimore ne joma ne ochweyo ogandawa? Adhi primary Kangonditi Primary School. Gin kanye sani? Amobilize kalere te, ne wago poro to gibiro wasombo kidi to watero kacha jite e secondary kacha. Waromo gi jodgi to wafwenyo sigandgi magimopondo. Siasa ka ng'amony wae maduong' katere siasa en Daniel Arap Moi. Ng'e ranyisi mabeyo mane giweyo. Ne japiny opogore kata ng'ama ne nie duond loch ne neno ni kopo ni Kenyatta dhi Tom okawie thuolo ni mondo tanwa pinyni kaluwore gi mwaseneno kuome. Ang'o magitimo sani? To kata kamano be pod gin kodwa. Nakedo ne wach sukari ma jobunge jonjo kod buot nochaka ne bwana sukari. Gin kanye kod Walter Nyambaga tich ang'wen saa 3 otieno mana e Ramogi TV. Ramogi. Regulation okodhi through gimiluongo ni public participation. Be ikori mar donjo matut e weche madongo e Ugandawa. Ribadhi ma wuok e NTSN ng'eny seriously. I have to say this. Wanono weche siasa kod weche mamulongi ma jopiny. Sama gigo nyaka japur. Nikech japur ni obro puro kande ni otere kande. Buch jopiny en kama wamiyo pek paro kachiel kod nonro ma intiere godo. Wan gi chike mabeyo matayo gige waduto te. Ok diang' wachnya every time ka ng'ato dwaro to waloko chike. Nyinga Trevor Ombija janding opanga jonyakach dendo nombija taya nyakwar guok kocha pesa. Wanere kendo. Tich adek ka tich adek saa 3 otieno mana e Ramogi TV. Machiegni nyakoro manga jwange chenro mar Ngoma Owake. Wuok tich akelo ni mix mokwe. Kaito tich ariyo Reggae Owake, yani tunaongea na Majar Rastafara. Alafu tich adek nyakoro manga jwange akelo ni mana yani ngeni mpaka kiwasani. Ticha ngwene is kama nene, yani kitambo zama za kale. Alafu Friday, si unajua tu Friday tunafanya namna hii. Kuna magojong Friday supuzo wake. Sapar gina kapaga beat nyaka sapaga rio kod an PDG Papa Vic, yani ukipenda mzee kijana. Ne thuolo mar yudo weche tuke duto nyaka mopondo.
mbaka makende mag jotugo kendo mag jomolony e weche tuke. Can you believe it? Magi te yudore chenro mar paw tuke. The 4.84 kilometers. Nonro matut kod gigo matimre manyien mag tuke duto mawuok e piny mangima. Tudri kodwa ngeso ka ngeso Ramogi TV. Kochakore saa 8 odiechieng' ka wami gik motimore paw tuke. Nyakoro Mogejwang' machiegni okinyi ma kawuono chenro mar mbako romo osechakre kod chal mar fwambo wantiere karka mar nono weche mag tuke ahinya tuke mag CHAN 2024 nito chal nade Nyakoro Mogejwang' kama intiere ochakore nade korka kori kama intiere kiluwe achiel ka achiel matimore e piny Kenya, Uganda kod mano ma Tanzania. Iwacho ni opicha mogo odiochieng' manyoro ka onego bed ni igoge e piny Kenya ka nok mag alap tuke miotere nyaka Zanzibar. Nyakoro Mogejwang' ogoyo odiochieng' manyoro oganda moko wacho ni nok en pap moro mane long'o ahinya, pap mane oganda opong'o kaka dwarore. Kata kamano mano ok wadarango sani wadabedo ka gi mbaka mwadagoyo achiel ka achiel kod jolony e weche mag tuke. Wadago mbaka kodgi kaka warango chal mag weche gi mag CHAN. Nyaka sani osebedo nade momorogi moko morogi gi kama gintiere bende achiel ka achiel. An adhi bedo ka tai nyinga Cleophas Oluoch jakisumo ka Nyakwar Mokeo nyaka Sango mabende siro tim mar Kenya. Wapake ahinya ka wantiere Kenya karka ka waluwo achiel ka achiel mano tim mar Harambee Stars wantiere kae kod Caleb Aringa. Caleb Aringa en jalony weche mag tuke achiel kuom kocha kata japuonj maduong' mano mar club no mar Shabana FC e kind mamoko mabende osebedo kotimo gi lony mare mar bedo kocha. Kawuono dhi bedo kokolona wechegi achiel ka achiel wantiere kod studio karka Caleb oyawre ndalo mathoth kendo machiegni Ramogi. Ber ahinya Clemo. Erokamano kuom ora luonga kae. Obedo nade iwacho ni CHAN osechakore kurka kori nyaka sani kinene are chieng' ngeso chieng' Jumapil ka Kenya koro moke nyaka sani tuke mane oyudo results odiochieng' manyoro. Wacho ni githoth ahinya piny Tanzania kanodo loch mar gonde 2-0 mar Burkina Faso. Piny Kenya ogo DR Congo gol 1-0, Morocco ogo Angola gonde 2-0, Madagascar kod Mauritania oyudo thuolo mar ndiko amodhi kata draw mokwongo mano neno ituke gi mag CHAN. Kaeto bang'e waneno kae Guinea kod Niger mane Guinea oloyo kata gol 1-0. Algeria nolawo Uganda nogoyo nyimine nega ojo magi gonde mamalo ahinya mathoth moselo e tuke mag CHAN mano chako ka. Kaeto Sudan kod Congo odiochieng' manyoro wuok draw 1-1. Senegal ogo Nigeria gol 1-0. Nitiere tipo mantiere kaka to bang'e ng'imiane paro maduoko mara Uganda kod Algeria wanane kaka tugo nobedo kaeto bang'e aduoko kae kod Caleb Aringa koro ka wachaki kendo kwadhi kod nyime ka wantiere karka. He's whipped in. Mutakuwa punches the ball away. Neat pack. Ball whipped in. Near post and it's in. Into the back of the net. Ayub Ghazala, the captain, puts the Ugandans to the sword, and an unholy silence descends on the Mandela National Stadium. But not too far off. Algeria still within the moment. Setting it up, still unmarked with an opportunity. Slices it into the back of the net. Sheer precision. Plunges that in. Abdelrahman Mazin Benta was afforded way too much space. Stoic, astute, and now turning defense into attack. Thriving out onto the flank. Bilal sets the ball in. Dribbles past the goalkeeper. It's 3 to the good. Total domination. Annihilation complete. Hot knife through butter. And Algeria are romping to a solid lead. It won't return for the throw. Gonde golote to gol mar adek ni mano wadgi ng'ato emikete lo emi mako kamano midwar gwelo mano tugo mano wuon ng'ato emo mako olwar go piny kamacha muwonde. Caleb temane rango ma group C
kama gintiere kacha kod tuke mabende gisego kar kanyo man Algeria kod Uganda. Ang'eni tuke mano biro kanyo tuke tielo mokwongo mano go kar kanyo Niger kod Guinea no yudo loch margi. Kendo kama gintiere kar ka nitie club mora ma poni neno kar ka. Mapono no ikore marakore team ni mano mar Algeria gikitugo mana gigoyo gi Morocco chieng' mane Kenya gocho. Algeria the North Africa teams go obro yudo mano gidhi straight quarters gidhi qualify koro moko go nego ng'ang'ana. I think investment ma North African gi South African teams okede team gi pod duong' pok ochopo kanyo. Alafu king'iyo gi to gin gi home based coaching, gin gi ng'at ma odak kanyo, coach mo onyuol kanyo, to gin gi progression, gidhi mbele, gin gi mpangilio. Like one gi Uganda kila saa nitie coach manyien, kila saa wan gi coach manyien, koro onge gi project madhi mbele. E gima miyo nino ka mpira wane kidogo ne onge losruok maber, ne ok wanyal goyo from the back modhi mbele, ne wan gi ji matugo off positions nikech coach ok nyal trust ng'at matugo e position on to yeto oluongo ng'ato late, ka oluongo Irambo gi Brian Mushira very late, ka oseloso team ne odong' sijui dala 4-5 to chako luongo ji adek e camp to lose jok moko e camp. Kochako mpira to Mansur tuge e dier pap to en defender, okay? To Ryan Ogam tugo offensive to en central striker, to ng'at moro cha striker wa moro cha nonego dhi ok tug kata team ma Kenya lakini no force en mondo tugi mo sign Migori youth for I think 6 months mondo bi otug channi, but onge flair mokelo. Koro Austin Odhiambo ema ni chal ka ng'at ma nigi flair. Koro king'iyo timbe monego tug godogo ka noayo mpich wano mwadhine no mar Morocco to ne wan shocked. Mpira ni tugo mpira maler, jonge gima timo chal ka gima jok modak kamora chiel kanya chiel igni mang'eny motimo gini for a long time. Koro wan mondo wanyalo loyo mana ka crowd oting'owa. Tinde Chelsea ne had a worst season, Tottenham ne number 15 to win Europa League. Koro okinyal wacho kaka gik moko timore tinde nikech mpira mane mpira kaka England ne nodhi gi Euro gi team moko maber to gichopo final. Koro wan wanyalo ride backup mar fans, but team to pod waonge godo. Kama team nitiere piny kar kae kanya ahinya mantiere pogruok nikech wacho ni ka irango kit tugo mane Harambee Stars ogoyo kata gi tugo maneno sani achiel kachiel kae mano mar Uganda kod Algeria, kitugo mane goyo chal ka gima ng'ato achiel noseluoro nyawadgi kaluwore kod nying mano kama gintie. Kirango tim mar Algeria ino joka kama gintie gin jok moko gin jok mineno kata ka gin jok moko motegno ahinya kama gintiere ka. Dirange yo machal nade kit squad montiere godo moting'o ji mathoth ma gin wanya wacho ni ikgine piny ahinya kirango gi kod jogo mabende gocho e teams moko gi achiel kachiel. Paro ni investment ma Algeria okete team gi kata league gi and one of the best all the time team gi chopo e CAF champions. Koro wan kaka peu mabecho gi ne onego Kenya host games mitugo Zanzibar go, lakini lack of training pitches omiyo game no ter kuno kata pap mane gitugo no ok ber sana gi standard gi. Koro wan as much as president domiyo ji million achiel ka waloyo to preparation league wa tournament ni en mar ligu tugo nade be un gi the best. Koro coach wa ok nyal neno jotugo mabeyo nikech most games itugo Machakos ok en even close to a standard mar tugo mpira, ok onego kata tugo mpira. Pibomet no qualify league ibro no ka gibro chuno mondo gitug game gi e kiwanja cha pap marach mo ok en standard. Koro Uganda na yudre ka gin gi stadium achiel no kende ma standard mar CAF standard. Koro games te host e stadium no to giyudo gi ng'at moro mozoea ma tugo e standard mamalo no. Koro pace mar game uzoefu mar jo Algeria nomiyo gi chal ka nyithindo matindo. Kelo mano ni malo ahinya. Odiochieng' manyoro nyakura mo gi jwang' tugo machielo mano go Zanzibar kendo kanyo en mar kinda Congo kod Sudan. En gol mane en tugo mano rumo gol achiel kuom achiel. Ma modhi machielo mano neno
e tuke makamago kendo koro sani wane ane kaka nobedo ahinya odiochieng' manyoro mano mar Congo kod Sudan wanyanene kanyo achiel kachiel. An attempt to power through here. The goalkeeper makes the cardinal mistake of getting out of the goal area. Here is a shot, it's in the net! From the mistake by the goalkeeper, Christian Gomi has makes it impossible for the captain, Junior Harrison Duka, to get to it. Has lost possession. Now good run on the right side for Sudan with a perfect chance in front of the goalkeeper who has a touch on the ball. Here is the last kick coming in and another hard one that puts the ball in the net. And Sudan opened the scores here. Talk about just being patient and waiting in this group. The statistics for Senegal and Nigeria are really favorable. Here comes Congo with a chance for a left foot shot. Here it is there now. They changed the statistics here. A lovely goal by Kali Congo. Nyakolo moja kama gintie kanya chel kachel wacho ni gin gonde modonjo mano mar Senegal kod mano mar Nigeria mano tugo mano go molewa ahinya odiochieng' no manyoro kaachiel koda kamachielo bende mane nitiere mabende wamedo luwo ka wamedo mana nono gi achiel kachiel. Wacho ni e tuke ma odiochieng' manyoro nokelo paro opogore ni group D ni to dhi chalo nade tuke manogo Zanzibar giduto kendo achiel kachiel sanyo koro mago jwagino pichni mabende bedo kaka watang'oni mano duoko ma ikinde Congo kod Sudan gol achiel kuom achiel, Senegal ogoyo Nigeria gol achiel kuom nono, mano kama gintiere kodi, mano kama wabedo kae kawarango kodi kama gintiere kawarange kendo sani wadhi bedo kae kawarango chal mar wach e wechegi mag tuke tainya mago mag CHAN mabende kama wantiego karka achiel kachiel nako ni kadhi bedo kae kod wel ariyo ni moro ma wenu machielo sechopa ng'amie thuolo mar mondo mi omoswa kendo okonwa ni CHAN ochakore kode yo machal nade. Motelo man kod Kale Baringa men jalonyo weche mag tuke sana ntiere kae kod Walter Ojwang mabende osedonjo e studio. Walter oyawre kendo machiegni kiny makawoni mose jowa ukinyni. Dero kamano amoso nyikora Muga Jongni oyawre urute an jalonyo weche mag tuke kendo CHAN ochakore maber. Onge ber mar CHAN mwanyalo chako go ka loch mwana wayudo. E yore te ji nyalo wacho ni ne ok en loch ma wadisava ahinya nikech kaluwore gi paro mane nitie ni ne ok wanyal chopo kama wanwang'oreno. Kaluwore ni e grubni wane e kind timbe matek nikech kae mwasebedo gi wan ka gi timbe ariyo ma nigi rekod maber moloyo timbe te mamano Morocco man gi rekod sama osewin CHAN diriyo to kod tim mar DRC Congo mabende warado go mabi oseloyo tugo ni nyadiriyo. Koro gisani to wan korka wayude thuolo mokwongo mar tugo ka to jine ok par ni wanyalo yudo loch machalo kama, lakini kuom tichwa matek nikech adhula en mana tich matek gi ikruok. King'iyo yore mang'eny ji paro ni samoro ji nyalo bedo gi hawi. Hawi no nitie mana ka ikruok bende nitie momiyo ne wayudo loch mane wayudo mane bere moloyo nikech tielo moketo wae nyiso ni sani koro wan gi yore mang'eny mwanyalo tiyo godo opiche modong' mondo wayud thuolo mar dhie quarter final. Kamano kendo wacho ni kanyo komiti Kenya yudore kamano ok opar ni udhi chopi Kale Baringa kalore kod duoko mamoko bende ma waseneno kanyo achiel kachiel. Timbe loyo to ok onego ni mathoth ahinya e CHAN. Pod koko wachako koro kaka ne Uganda oseyawe no gibro donjo gonde ibro lo kono tugo gi DRC Congo ne wan kako wacho ne wan very lucky be. Congo no miss a lot of chances mane kane gi convert goals would have been there. Kenya pia kande maybe kade wa concede to they were rise a occasion more to go a little bit better, lakini ka ingi gimoro dong ingi moro achiel dong protect gi ma in gono koro mane ka lakini gonde bro donjo kata Angola no miss a lot ka gitugo gi Morocco. There's a lot of missed chances ma negi miss. E kintuke mamoko mapontiere karka ng'eni bang' yudo duoko machalo kama achiel kachiel nitiere thuolo marango duoko mamoko bende ma otimore odiochieng' manyoro. Walter,
gino minya neno kar ka kutenre kod duoko e kinde Senegal kod Nigeria. Dipo ni kanye kama ne igene ne udhi bedo gol achiel mane Senegal lo Nigeria to onge machielo mano me. Dipo ni mai miwacho ni watiek chon wa. Maite aparo ni e paro tema ne wan godo nikech magi defending champions. Ing'e ni Senegal ema noloyo tielo mogik. To kata kamano no giloyo nikech ne gichopo nyaka penalties. Duoge kane gibiro mar defender title ni. Koro to gi kaluwore gi opposition mane nyaka ne giyud kuom Nigeria, bing ni gin bende at least gin gi thuolo maber nikech king'iyo CHAN en mar timbe magocho jotugo magocho e pacho league mar piny ka piny. Koro nyiso ni ing'iyo ni to e league kaka mar Nigeria gi mar Senegal timbe go gi perform nano. To mai manyisi ni Nigeria timbe ge becho. Koro obiro ka gi opposition maber ma kanine en gi thuolo mar loyo Senegal. Jino en mana ni Senegal koro ne nigi experience to gidwaro mar mondo mi kik gi keth picha mar gi mokalo mane giloso. Koro miyo lojno notin lakini oromo nikech competition ne nitie moromo. Kama Margin nango ni team ma Senegal kod Nigeria Kalib. You also the quality of opposition. The quality nen malo. Koro mostly ka Giants to go to cancel each other. Kum gik mande gitimo. Koro I think 1-0 was a fair result. To Guinea Senegal nen youthful to high. Surprisingly Nigeria bene nigi team matin to maber kaka ntie angwena beach ma prepare mondo the Europe matugo CHAN ma last alafu gido teams e Europe to gi dongi tugo. So in terms of intensity mar mpira no ne ni malo kabisa mano a high quality match mano or witness e CHAN koka ji chake pro next matches be prepared. Kamano kawarango mago bene mago sarango mag jirani kama ne gintiere kit kaka jidonjo e pap kendo kaka itime achiel kachacha kudi kale Baringa kendo kantiere karka irango thuolo ma Tanzania oyudo wanene kacha Benjamin Mkapa Stadium, wanene kacha Mandela National Stadium Uganda, wanene Kasarani tuke moluwo mago biro no kaji chope tugo mar ariyo manogo Tanzania dhano ni nyalo kwan noluomore aluoma Kenya ka ji nopongo Nyayo Stadium manogo Zanzibar jinetin mano bende chal gi mano timore e piny Uganda. Jatugo namba 12 ni main fan en gi thuolo mane mar jiwo jotugo e kinde ma gintiere kar kae ne gi play apart bende mar Tanzania yudo loch margi to bende wanyalo rally on them while kata ja East Africa moro chopo kata semis wane ko chopo final nikech kwan mar one wa host. Aparo ni Tanzania biro timo maber ko e pool magin gono ginyalo dhi e quarters koro kum quarters ono gigolre kanyo to nyalo bet sad kata maber ka kalo group wato ntie wanyalo romo kodgi e quarters ka watieko maybe second. Support and very important mpira. Koro Kenyans manongisi kaka Kenyans waber kendo wahero mpira. Kenyans amoro ok wanega mpira nikech timwa. Waneno mpira nikech mpira ber. Kane ji oa Kasarani to ji nodhi straight Nyayo Stadium mano gidhine mpira. Unlike kane ji nitie Tanzania, kane margi orumo ni to gin gidhi. Kata Uganda nyoro no waneno ka margi no rumo nyocha to gidhi ok gi support team amorono lakini wan wadhi wa support. Koro East Africa wan ga jomadongo e wach mpira ni en mana ni structures gi gik motime pinywa kae league wani ema wabet gi chandruok matin lakini East Africa wan jomadongo e wach mpira ni giome wadwa mondo Harambee Stars bo tuga ne maber kata ka waloyo to walo ko ng'eyo ni wang'e tugo ok waloyo nikech 1 million 1 million omiwa ero kamano Walter arwage twak kama tiaka jatuka pagare ne nigi thuolo mane mano mar jiwo ahinya weche mag tuke sane oganda wacho ni ero kudeche maki Angola gocho kod Kenya ka gintiere Harambee Stars Kasarani jowuok nade ticket jonyiew ji ochop kacha yo machal nade molo jomugo chop to ng'icho mana gi oko. Aparo ni riyo mo wan go kaka piny mar Kenya mar chopo e thuolo machalo kamae nomiyo medowa jip mar chopo e mondo wane kaka wanyalo timo. Aparo ni Tanzania ne nigi thuolo maber nikech mae
king'iyo kata quality mar game mane gigoyo ne gin malo. Kendo kata mana quarter finals aneno ka ok gidhi bedo gi tich matek chopo. To wan adier wahero mpira lakini wan gi structures man piny to kendo kombo wano pod nyaka wating' mana kaluwore gi sir mwa jone ball kata fans bende tim siro ko jotugo. Aparo ni Kenya kae man gi fan base maduong' kata mar opiche mag maoko kiweyo kata ma Kenya kae kende gin very active to mbele kae ka obiro mang'eny kata game wadhi goyo kiny an very sure ni ji dhi wuok mang'eny nikech ji ose tiere niwacho nang'o remo nosedonjo ne ji. Wadwa neno mpichwa mar Kenya kaka kadhi, wadwa support gi, wadwa nyiewo ticket, wadwa timo everything. Ok ni wadhi neno mana okay, wan gi a motivating factor be e pira ka niskech ji mang'eny bende gombo neno Benni McCarthy coach wa maduong' ma Kenya kanyo to en ng'ama chalo nade nikech nokelno image at least to waseneno kotemo. Koro gombo nitie to pod wadhi nikech aneno ka gino sedonjo kuom ji mang'eny. Ji dhi neno ball to kendo mae miyo sir no miyo jotugo bedo gi backup moromo. Koro gigocho ka gineno ka at least gin ne mar support mar jomanda. Koro e yore te gimbe gitemo ni mondo jogi omor. Emomiyo ne wadino ne jo Kongo moko yudo kata thuolo. Mago be gin motivating factor gibecho. To pod waneno ko ginyalo konyo mbele kae. Kamano, motivation, discipline, hard work, kamera ka mane monego beni chimre gi Harambee Stars still. Caleb. So motivation and key. I think gimabro drive wa forward in motivation. Lakini koro sadly ni motivation no uro chopo sama ok nyal drive wa kendo nikech kineno quality mar go position. Alafu pia gimatimre piny kae no adhi neno mpira wan ye jo mpira lakini wan mana onge gi ticket ne jo siasa onyiewo te. Koro stadium no pong 3 days kata 4 days before chieng' mpira. Lakini kochopo chieng' mpira to empty seats inene stadium. To ji mani oko maonge ticket marito donjo. Maonge ticket mok nyal donjo ma oyie ni gibro winje radio ng'eny moloyo jo mantie stadium. Koro aparo ni Musonye kata local committee onego gi change ways. Onge mondo ng'ata chielo hold ticket mang'eny. Onyiewo mang'eny alafu mpira rumo to pod en gi ticket 30 mapoko uso ne ji. Odo mondo med bei koso tim kamano. Koro mano mago gik moko ma hinda makwa dhi mbele onego gine kaka giloso. But the 12th player more kendo dwaro kata Kenya ko gol moko chope quarter final. Kiwanja ma kam mpira itugo kae to pod bro pong. Ke jo Kenya wero Algeria wero Morocco kineno ka ne gi appreciate Angola ka tugo ka Senegal imagine tugo kae gi Nigeria do bit different. Koro ka the local community ne gin a little bit serious deber. Uwe kum coach wa McCarthy. Aere ambe an coach. Samoro imiyo ng'ato chance mar tugo. But ka winje maber ka nene maber ok en ng'at ma progressive mabro dong kae. Aparo ni ma en mana stepping stone kuome. Koro after Chan ni no kaero ni en mondo obed coach marwa mar Chan. Nikech kano biro nitie gik mondo gi team mangiso ni belong kae. Koro en kano biro to no kao professional players kwanza to preparation en mar Chan to tugo godo AFCON qualification mane nikech no osegolo e Chan qualification no wabiro kaka host. Koro tugo gi professional players AFCON kumok wadhi kamoro mo olowa ka gi Gabon. Okay? Ko chako Chan o take en long mondo chak prepare team. O prepare team oluongo ng'ato to golo ngisa to en gi saten gi weche mag team moro kor gi kucha dware team moro dware odwa ibro chule pesa mang'eny kamano. To bende magi timre nang'o Caleb ponono pache duto ka joma thoth dibedi ka ni dware ng'ama ber en ka en kocha mowuoka piny Ingereza wach ni Man U kana an jo Chelsea ariyo ka an matek kata kamano wacho ni kama wantiere kama kawo joma ni biro od thuolo mar konyo squad mano mar Harambee Stars. FKF karatelo mar FKF bedo simeluosi makari mar tich kirange kaka jaoko ponono nikech wacho ni ero kata jok mikelo gi ndie mar lwet jok moko oko ng'ato kaka Masud Juma ikelo mondo miyo bio donji e team wacho ni en Migori Youth dweche auchiel
Tempo ne kuro ka entie mana mondo mi opang kode chenro machielo mabiro. Bose miye thuolo mar pango squad mare kende koso FKF ni gilwet. Se miye lakini owinjo ji sana. Chal ka gima ni en control lakini ji mamiye advice ngeny. Koro manegi no doro ngat manegi kobro ido ngat manegi passion kaka mar Reinhard Fabish choncha. Manyalo ka ngat mantie NSL mo prepare matug gima kama man prober. Lakini koro sani I think payment michule be no entice biro kai. To Kenya be no ngeni na a huge footballing country. Koro no otema to and sad kanenan manen ani federation da miyo ngato ma local mondo prepare chan ngat man gi ngeyo kum culture marwa mar jo Kenyans to en to o prepare to go AFCON. Koro do bet gi en gi assistant moro makae lakini assistant ma onge wache siasa gin kich siasa be oponge mpira mar Kenya. Koro kade wa look somewhere else aparo ni ngat kaka kan mantie Muluya coach Muluya matiyo ne Kariobangi Sharks cha en affiliated gi Nika ngeyo koro siasa ngeny lakini en gi pedigree mar tiyo gi nyithindo. Team ne bedo timo maber ka nyithindo go tugo. Koro ngado ka i groom to ka wach mar channi anda Makati to ka Makati dhika kodo aparno brodhino to wabet gi ngato manyalo succeed. Senegal no kao channi gi local coach donge. To gi kao kendo AFCON gi local coach all the time. So it is time mondo get structure straight to trust one of our own team of Gideon. Kech Makati kadho. Ano wabedo mateke yenye anyalo wacho ne anyalo doko ne Beni Makati matin. Gima dok matek ka tek gine thuolo mo wan godo mar chopo malo kacha maber. Chakore mana piny. To ka ok waloso structures mapiny to nyiso ni podwa kata okel mana Jose Mourinho to podwa ibiro mana gowa. Gima nitiere ni kwa piny ka FKF nge maber ni nitie leagues mapiny ka mone ogie empower nyithindo gene go mi structures maber makata ka giidho to giidho ka gin gigeno. Mae Kenya mwagocho to ngato go division 2 to referee biased onge gi follow up gin jok ma iriemba ni mondo dhi. Koro nyiso ni ka wachako gi piny to yot mondo wagere mos mochop malo lakini gi sani taparo ni Beni Makati ne en figa maber ni an gi gima wadwaro nikech wasetemo dong pok wachopo kata chane ni mai gine wa mokwongo coach dong mai mokwongo mwadhi nyiso ni kata ka ne wanyalo bedo gi local coach adier ne wanyalo mana tuthni nikech wasethuthni gi gite to giko det wawuok ga koro wadwaro ni at least ka ne en ka gima wacho manyalo yiego en mana control to mai makelo gikosana gi deputy ni president ka nitiere president onge wach nitiere tugni ka gi president ka nitiere tugni ka mane gi wach gi mar FKF president deputy president lupne ka to gi coach nitiere kaka ji tungni ka kechago ne gi wuok nyaka Sekafa ka neno ka giduogo ka gisedhi magi tiyo gi pesa mar jo Kenya magi se book facilities te to gikosana dire kama gicha giduogo ka gigoyo tugo no nyisa nango to mane machal kaka ne kidwa dhi e tugo maduong to thuolo te miyudo mar ikruok kone gitigo to mane thuolo mane giyudo mar ikruok nikech kadi ne gigose kafaja to ne gineno a different face mane ginyalo fix ge kapok gia kacha ka giduogo ka to de gibiro ka gin right to mano no tamore mar ariyo aparo ni Beni Makati to Kenya pod culture chapo kuwuok nikech ne waparo ni ka jogi nodo anjo regime ni to ne odhi bedo gi culture manyien to kuwuok Kenya wang'e ni pod nitiere jok moko masukni ikelo ji kaka gidwaro ni ng'ane to nyaka bed kae ng'ane to mina ng'ane chance to koro ing'e ni kaka 1 million bocha ko biro ni kendo koro chako bede mateke molo nikech koro thuole manyo pono no dhi no ka squad lokre arenga kama thuole koro manyo uchiwe on merit koso chiwe yo machal nade yeo ka jomoko somo ikete bench erambo ngado yawacho ni ukete bench nango gi jotugo mamoko bende mayudo collap dakika mishira iwacho ni ukete mondo tug namba ne mentiere ogam kane onge injury nodhi tiko kacha thuolo manyime kaka top scorer mano season orumo ngata bilano iketo kogoyo offensive to namba mare monego beni ogo okaw Masud Juma emo ket mbele kacha nitiere to beni duogi mia sab bange
isomo kuma dire ka pro dena lokro kalore kod motivation mantie koso sani makati nego beno sarango jok mondo tugo maber e tugo mokwongo mondo loke kata kiny e tuge Kenya gi Angola. Okapani obro loko. And Makati seems to be en gi Mourinho and a very rigid coach to odo tiyo gi any means mondo lo. To koro sani nitie factor moro ni oko trust. Maybe oko trust the forward players ku kana gibet gi mpira koro en more defensive. Kodok chien. No tieko game no gi defenders auchiel. Gi few people matugo out of position kaka ja ulinzi cha no donjo number 10 cha odonjo to go offensive embe Stanley no donjo to go false 9 koro Okapani bro lost a lot of changes kum Irambo gini akeni ango mano timore mano ko luongo gi on time koro kiluongo ngato kaka Irambo to position nen otugo midfield central midfield lakini koro isekete iketo Masud Juma tugo central midfield alafu ikelo Irambo ka mpira dirumo. Okay, which means katan ka in miluonga dongano ka in less trust kuma alafu preparation anyalo tetea Makati engage maybe no ko prepare enough kado dhie tournament cha angegi mimi no tamre tugo mane dhie Tanzania cha facilities nok ber to no winjo ni appropriately no ken professional enough mondo ju tug tournament no to no ko luongo any friendly mondo prepare any test match mondo go tu koro tugo mana gi Police tugo gi Sharks ma choncha former Sharks players game sario alafu dhie tournament koro okoneno jogi gi maber okonya to ne kano biro Kenya beno work gi professionals ainya ma jomani oko koro no ko assemble a local team koro sani you drain tournament to nego trust the local players koro en gi teach I think the last training 2 or 3 times onego team attack mondo inspiration mar ji bro motivation ma ji miyo 1 million ko le game no o take to place mondo tinge malo matin to gi loss watch tickets mondo fans chop mangeny mara dier e kiwanja nyalo tinge malo but quality mag opponent modong and a worrying factor kume hapana ungeyo especially ka Harambee Stars you drain again 1 goal down kampiro chakreto probet hard kum gimono geidhi kata VR dibiro matek mondo kon mai wacho de tavi pimo kanitiere Walter anyalo wacho ni preparation mar coach yes kidogo anyalo yie kode lakini ng'enyne kumweyo go Sekafa to anyalo blame fully kech ngato ka ngato nigi thuolo mar prepare kaluwore gi games migoyo kane game ni ing'e ni tiere uso e social media yot moloyo gima itime ground koro sama wabire media to koro ng'e ni gima ne paro ni jogi ne timo ni gitemo protect image mar Benni Makati ni in case no dhi ogowa e Sekafa cha to ma coach maduong' idhi nene nang' koro idhi chae lakini wadoro maduong' kuome to be wanyalo miye ing'e ni nitiere gik moko ma wagombo to waonge gi nyalo koro nyiewo nyaka wabed gi gino lakini e game mane wagoyo kaka no play jotuke ma no donjo gima no nini tanyalo dokne tactically ne wan very right nikech kane waseyudo gol achiel mane wayudo cheng'e ni no shot ariyo kende on target e game no tachiel ne en bao to gitene gine first half second half no kwago kata shot achiel on target nyiso ni ne wabiro gi mentality ni mae to nyakwa moke. It was good. Ne en ber nikech ne waagi lodge no kaluwore gi mane wayudo cha. Koro wanya wacho ni to nyalo tim maber moingo mano. Kata half mar ariyo. Okomi wasi kaka kocha bende Walter. And to be all half mar second half. Okay, shot on target mora mora. Ing'eyo culture mar Africa. Nitiere ga gik moko manyakwa yie pok wachopo magi gin magi kwa meloch de wang'eyo kata 1-0 ni kata 1-0 kendo romo koro ing'eni wanyalo gombo mondo walo lakini wang'iyo chien ni to ka giyudo thuolo ba giduoko bao ni to wadhi kanye be wan gi thuolo mar yudo machielo inyalo ka onge ing'eno chances wako muono watiyo godo achiel no adier ni wakwame to nebe koro nyiso ni kata jog mini kelogi ni themba to iyudo ni jogi nogo wago shots aboro e game achiel te jogi go 20 to i 20 gi go shots ariyo kende on target nyiso ni wadino ne gimoro amora either gigo off target kata go block koro nyiso ni ne wanyalo tiyo gi all that means
to wawin to no wawin to worrying part from gino ni individual mistakes de neno tie kuma Sylvester no head ball moko chopo ne goal no strike ka mogo ya kata mana bauta kata goal manoloa mokwongo mane viero gol adieri no konyo wayeye machacha was a fall and intention mar player wa no dwani mondo nind piny mabe ngano no rita to ka ngani mula nikech no se koso pressure no say no turn wrong side to onge gi option koro en no rito mana ni to ka gimoro timre adier kane wayudo ka VR no geto no motivate nikech dinelo wagondo no adier fans no lugo dino warumo ai wacho ni ka fans bende ntiere ka achiel kachiel gibede yo machalada anga duogo kodi Caleb mondo mi angwa non bende kit tugo ma waneno ke wacho ni en kawachiel gi loyo iloye chance miyudo tidhi din iket bas kiseketo bas no aya to kuri ichako bet kanyo concentration mara pesa osbedo ka witoga etuke mokata mokalo maigo kod pinje mamoko dakika 80 ka nitie penjo moro maduong' kane ang'ade timre kadiponi ni jogo biro go draw dakika 80 chak gi go dakika 90 kata samo medi wiye kanyo orakro kodeyo machal nade thuolo ma jotugo bende bedo karka achiel kachiel odon dakika 3 to romo sang'wen akaw yo masani ko romo sang'wen aduogo karka achiel kachiel gi paro bende matimore counties mopogore opogore to bende nitie sigana molosi moyiedhi mar Austin Odhiambo Rolls Royce ke ntiere karka achiel kachiel wawinja neni sigande to enade osewuotho yo machal nade ka kore ni mawenge tenire maja mid ma oseloyo kata Gor Mahia bende uloyo olawo mana striker ochal nade kama wantiere sani